of the National Subsidy Fertilizer Program. Towa gombo ni komiwa chiro maber machalo kama wabede ke jo alama oko nyithindwa yud kuonde manyalo tiye. Aro kini machiri nyakoro mga juang wingine ne weche manyeno kinyi makawana dhibedo kata iye chenro kinyi makawane weche manyeno kod mamoko nyinga Cleophas Watch jakisumo kanya kwaro mokeu nyaka chisango. Weche gumutende kod ng'any mag lakteche piny owacho koro koni ok gibichopo kare moko kuom dwaro mag lakteche ewi osachgi kod chenro mag jopuonjre kata interns. Jachiwo wach lo sirkal Isaac Mwaura ne olose kaunti ma Nairobi ka kaunti ma Kisumu jagoro mongirore migawo mar thieth Mary Muthoni okoni ok ginyal chopo kare dwarogo mane ochaki higa mar 2017 gi odiochieng' achiel kaka Judith Omondi bende koro leronwa riwruok mag lakteche mar KMPDU okoni ok gidok chien dwaro maggi mag kendo ng'anyo pod dhi nyime mana kaka ne opangi ka odiochieng' manyoro bende ne giyaro badgi mano mar golo oko lakteche masiro thieth e osuptende madongo kata mano ma Kenyatta National Hospital. En ng'anyo ma pod nyalo kawo ndalo kaluwore gi weche mawuok e dho ji ma winjo bed ni loso kendo tieko ng'anyo gi. Jawache lo piny owacho Isaac Mwaura odiochieng' ma kawuono kane loso e boma ma Nairobi okoni piny owacho ok bichulo lakteche mag interns kaka riwruok mar KMPDU dwaro sani kata e ndalo mabiro. Wanadai shilingi 206,000 kila mwezi. Lakini tuwezi kujimudu kwa hilo jambo. Hata muda unaokuja hatuwezi. Kwa sababu hizi ni $1,500 kila mwezi. Ni Wakenya wangapi ambao wanalipwa mshahara huo? Wach ma oseko jagoro maduong' mar KMPDU Dr. Davji Atela mabende ne loso e kar thieth maduong' ma Kenyatta makoni ngang' ok ginidog chien ne dwaro magisebedo ka gisundo piny owacho mondo tim. We said before and we are insisting that the issue of interns cannot be negotiated. We are saying the issues of CBA that we signed in 2017 cannot be negotiated. We said that the issue of comprehensive medical cover, these are things we can't discuss. The issues that we raised to the government, which were 19 and have now been reduced to 11 because they've been consolidated, including the issue of registrars who are slaving in different hospitals. These are things that you can't negotiate any further. Mwaura bende koni gi chichni nitie ji madhiro lakteche mabende mor ka ng'anyo dhi nyime mondo mi ute thieth mag ji giwegi maginie wegi oyud jotuo ma odhuro. When you've already said go collect your letters and then people are saying don't do so, basically then you're playing politics. Yeah, and maybe there are other forces behind them that just want to sabotage the whole process. Of course, people are going to lose out when the shift works, when SHA works, and so therefore then, especially the private medical healthcare, and some of this involves these doctors. Let's say the truth, because they work in public and also have private clinics. That's the truth. They are there, so they are now diverting traffic to their private clinics. It helps them. The more the crisis persists, the better. E kar thieth ma Kenyatta kama ne lakteche gi orome giseyo weche mag Mwaurago kendo gikoni kata mana ute thieth mag ji giwegi kod lakteche matimo chenro mag chwalo paro e nengo mar jotuo consultants ok bidhi nyime. Kawuono gichungo ma Kenyatta National Hospital ka kiny gibiro chopo Eldoret kod ute thieth mamoko. As of today, all the consultants will not be offering services just like doctors are out. And tomorrow we'll be in Moi University and MTRH to have the same rallying call. And what that means is that the clinical trainings in the University of Nairobi has also been suspended completely, beginning today, until such a time that the government will listen to the issues that we raised in the strike notice. And we are going to escalate it such that we are going to stop offering also private services that were offered before by consultants. Jagoro maongirore migawo mar thieth Mary Muthoni kata kamano bende oloso kakoni midhiero gi ok ginyal tieko e odiochieng' achiel. Rome was never built in a day. We cannot just sit down in 5 minutes and complete all the issues that you have complained about from 2016. It would be wrong for me to take back money to Treasury simply because we are not agreeing on something. So I'm imploring on them,
it would be important that they get their licenses after internship, and that is why the government has gone ahead to release a huge amount of 2.4 billion. Ng'anyo gi mag lakteche ni odiochieng' mar 22 mar clinical officers ndalo mar 5 ka jothieth matiyo e kuonde pim mag ute thieth laboratories to ni odiochieng' mar 2 mar ng'anyo margi. Judith Omondi, Ramogi TV. Sirkal koro chikore mabor kod wach mbolea mabandia mawachore ni osebed kanyo kiuso ne jopur mapacho ka. Kano loso kod jofwambo jachiwo wach e lo piny owacho Isaac Mwaura wacho ni nitiere kit kwiri mitiyo godo e medo ndhadhu e puodho mar GPC ema nyalo bedo ni ne okiki gi mbolea ma iuso ne jopur. To kaka Simproso Kendalero, Mwaura wacho ni GPC ok en mar sirkal kendo NCPB uso kwirino e lo kambi mar jigiwegi mar 51 Capital Limited. Sirikal ogolo wach ayanga ewi wach mar mbolea mabandia ma jopur osebedo ka yuago kuom thuolo bora sani. Kane loso gi jofwambo jachiw wach e lo sirikal Isaac Mwaura okwedo wach ni sirikal ema uso ne jopur mbolea mabandia kowacho ni mago weche mitiyo godo e thiro chenro mag piny owacho mar bero chenro mag pur e pacho ka. In the first few weeks, complaints of fake fertilizer being circulated in some parts of the country have dominated our conversations around the economy. These complaints are aimed at poking holes into our government's efforts towards implementation of the National Subsidy Fertilizer Program, NFSP, which is aimed at increasing agricultural production and productivity. Moro dhi nyime lero ni nitiere kit yath ma itiyo godo e medo ndhadhu e lowo kapok puro chakore miluongo ni GPC owacho ni mane manyalo bedo ni ne okikore gi moko mabandia mous ne jopur. I also wish to clarify that the other types of fertilizer has been flagged out as fake is a GPC product sold commercially under agency arrangements outside the NCPB system as a soil conditioner and not fertilizer. GPC ni Mwaura wacho ni oken bat mbolea manego ne oyueyo ma sirikal osebedo ka uso ne jopur ko wacho ni mano en mwandu mar kambi mar jigiwegi mar 51 Capital Limited ma NCPB osebedo ka uso ne jopur e logi. The product is only being distributed through the board's depots by 51 Capital Limited and is not part of the GOK subsidized fertilizer. You can use a government facility like even Postal Corporation of Kenya to sell, to distribute courier services. But it is an agency like you contract, but it's not NCPB itself. So there's the same case here with Capital Kenya Limited, 51 Capital Kenya Limited. Gesani Mwaura lero ni duol marango rang'iny mag mwandu miloso e pacho ka mano KEBS oseyango ni nitiere weche moko mokikore e yath mar GPC ni ka nonro ewi yadhno pod dhi nyime. On the samples from the fake supplies have proved that supplies were not necessarily amongst those supplied under the subsidy program through the National Cereals and Produce. Penjo maduong' en ni to ting' mane ma sirikal ni godo mar geng'o achudhe mondo kik liwre chenro mag sirikal kendo ma jopur. Simproso Kinda, Ramogi TV. Kesikana mokelo kod Simproso Kinda kama chielo duol ma ochung'ne kedo gi mibadhi EACC ochwalo oboke mar kwedo gwelo mar Joash Mangi kaka jambetre mar piny Kenya e piny Uganda ewi weche mag mibadhi. Oboke mane ochwalne komiti mar od bura mochung'ne weche mag pinje maoko madhi nyime kod goyo kogono jochung' ma bedo jombetre. EACC wacho ni Mangi ne ochud dhoge bor e kinde mane en nigedo kata nigero udigo mago mag bad migao mar NHC e kardak Malang'ata Nairobi e kindego mane en director mar bad migao mar NHC. Mangi kata kamano oramone ler kapamba. Chris Owino nigi ler mathoth. E odiochieng' mokwongo mar goyo kogno jochung' mag bedo jombetre, utego mar duol mochung'ne kedo gi mibadhi EACC omako Joash Mangi mageno bedo jambetre mar Kenya e piny Uganda. I, Joash Arthur Mangi Gongera, do swear that the information. Jakom komiti mar od bura mochung'ne weche mag pinje maoko Nelson Koech opedho oboke ma EACC ne ochwalo ne karan mar od bura mawiro chilo Joash Mangi e kinde mane otelo ne bad migao mochung'ne udi National Housing Corporation. Arthur Mangi and other persons was made in a matter relating to National Housing Project to the Director of Public Prosecution. However, the DPP returned the file to EACC for further investigations, which is ongoing. Mangi mabende en jalup governor machon mar county Makisi wachore ne ochut dhoge bor e kinde gero udi mag NHC e kardak Malang'ata
higa mar 2010 wach maduol mar EACC pod dhi nyime kod nono. Goal 2A provides that the guiding principles of leadership and integrity includes selection on the basis of personal integrity. The integrity of the nominees at the time of this vetting process has not been challenged by any court of law. It is for that reason and because of precedents that I will then allow you to proceed, but later when this team retreats to consider your suitability, this matter will come up to discussion and it will be upon the members of this committee and subsequently parts of parliament to see if in that evaluation you are fit to hold this office. Jaod bura makamu Kunji Yusuf Hassan ohum nono ewi gimomio Joash Mangi rikni manyo kom mar jambetre e kinde mong'wengo mar mibadhi to pod oumo nyinge. Would it not be better for you and for your country to stand aside and concentrate on defending yourself and clearing your good name before taking up a high commissioner position under the current circumstances? Joash Mangi kata kamano otwo dhoge ni nyinge ler kapamba ka omedo wacho ne otayo tije kalore kod chik. I believe if anybody, including EACC, was not satisfied with the outcome of this litigation process, the right procedures for them is to appeal. The avenue that is there is to appeal to the Supreme Court. And therefore, Chairman, with the due respect, I am 100% sure that I'm innocent. Komitino motelne kod jaod bura mabel Gut Nelson Koech bende ogoyo kogno Kathrik Kirumba mageno dhi e piny Ingereza kod jaod bura machon mar county ma West Pokot Lilian Tomitom mageno dhi e piny Zambia. Jochung' mamoko ma bende ochopo e nyim kweth mar Nelson Koech ne gin Caroline Kamende mageno dhi e piny Canada kod Lieutenant General machon Jonah Mwangi. Malingling yango ni EACC ondiko ne od bura ni ma ok tin ne ji adek manyocha ochwal nyingegi e lemo mag jombetre nitie mibadhi mamieno. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kamachielo, joma undu mapok oyangore ne omonjo dala Senator ma Busia Okia Omtata e gweng' ma Kwangamor, Teso South e county ma Busia. Ka gimanyo senator no, joma undugo ne otimo monjno sa 8 otieno ma tich adek kendo sando yuore ka gidwaro ng'eyo kama senator no nitiere. Ne giwe kod hinyruok kendo ne oring kode kar thieth. Joma undugo mane nie kweth ne oduogo rengo bang' winjo ni report ne osego ete sendo obila ma Amukura. Mae okeno monjo mokwongo ne senator no. Jumba ariyo mokadho nyamburko mare ne ochiel kod kite kano wuok e doho ma Busia. Moko kuom senators koro kwedo tim makamano kendo gidwaro mondo tim nonro mapiyo ka kweth mamoko podi mako. Some armed goons stoned his vehicle that was leaving Busia law courts just a few days ago. So we as members of the Senate are concerned about the safety and well-being of Senator Omtata. And when Senate resumes from this short recess, we shall do adjournment motion and take a position as a House on why we should not be taken for granted. We want just to do our job. Is it too much to us? We therefore call upon the DCI, the Kenya Police, everybody including the NIS to actually do their job and investigate these cases and report to us on what's happening and ensure that Senator Omtata has been provided with full security within his home and his relatives are not intimidated because of the work that he's doing. Ni pole sana kwa seneta wangu, hiyo maneno ambayo tumesikia na tayari nimesha sema kwamba kitendo kama hicho sisi tunalaani na tunasema wale ambao wanahusika, wana usalama waweze kuchunguza kujua haswa ni nini litendeka. Kawuok county ma Busia wa gweng' kendo dhane county ma Mombasa kwa wano luoro sani koro kwa ko jodake gwenge mopogore county ma Mombasa bang' kweth jore mikoni hao 20 mojo kendo chadho nyadinwoya ji 8 magin jodake gweng' ma Mikindani e od bura ma Jomvu. Mae timore mano odiochieng' achiel kende bang' kweth machielo mar jonjore monjo kendo hinyo marach mokalo miyo moro e gweng' ma Mshomoroni e Kisauni
kaunti ma Mombasa. Joja oko nigi ler mathoth. Jodak e gweng' ma Mikindani e od bura ma Jomvu Mombasa ne jochiwo kod buok bang' kweth jonjore mikoni hao 20 luorore e gweng'no e dier otieno ka monjo kendo kwalo jogo mane girado godo. Moko kuom jogo mane gigeto gin jogo marito gotieno. Jogi no monjwa saa 8 otieno kama watiye. Kagi monjwa ichako wacho ni wagol pesa, wagol wallet. Koro achiel ogovia go panga. Moro opado dieng'ea. Bang'e talwar piny. Gikawo wallet, gikawo pesa, gikawo simba ariyo. Mwenye alikuwa anaongoza alikuwa na kisu. Akaja tu akinikimbilia tayari. Akanichoma kisu hapa kiuno hapo. Kuangalia akawa na intention yake alikuwa anataka kuchukua ile simu yangu nilikuwa nayo. Mimi nikajirusha nikaanguka mbele. Joriemb tuktuk mane kwethno oromo godo bende ne okotony. Niambia tu nisimama hapo tu. Wako niongelesha jambo lingine. Mara mmoja akaingiza mkono mfukoni, akachukua 150 na simu. Mwingine naye akanivua viatu. Akaenda nazo. Hao wengine nao kanashambulia kwa mapanga kwa kichwa, bega na mkono. Mkono umekatwa sana, umekatwa side zote mbili. Security okuber. Gin sama gimoro timre eka kogoni simu. For the time. Mane beni gini patrol jogi do makte. Moko kuom jodak ma Mikindani ne onyiso luoro kaluwore gi monj ma kamano ka koro gidwani obila wuog oko mar kedo gi kwethno kapok omedo kelo masira. Kawuono wanjo Mikindani ok wanindo gukwe, wanindo bedo kaluwore kod lweny moserakore chakre saa 6 otieno nyaka otieno saa 10. Ojero donjo ka gweche mag ojalo ka gitong'o dhano kon gi koni ma onge kwe. Jok mane giyudo kanu moko ok gidilgo maber ahinya. Vijende matindo tindo ma higni 12, 14, 17 nyaka 18. Maga joma chandowa e Mikindani kae. To kata otieno ma kawuono nitie mama mo repi piny mwalo kar kae ndigo to ok bor gi polis. Kora ken polis to timo tij ang'ono e Mikindani kae. Kata kamano, obila koni ne gindhiyo 5 kuomgi ka chenro mar manyo achije mamoko mitudo kod monj ma kamano to dhi nyime. Majambazi 5 wako ndani ya wako mikononi mwa polisi na maofisa wa uchunguzi wa jinai wanashughulikia. Ningependa kuonya kwa sababu nasikia hilo genge lilikuwa kubwa, si wote wamekamatwa, wale wamebaki nje, na waonya kuwa wakati wao umefika mwisho. Ma timore manodiechieng' achiel kende bang' kweth jonjore monjo miyo moro e dukane mantiere Mshomoroni kuma ne gitweye gi tol kaeto gichadhe nyadinwoya gi beti kendo tiayo mach e dukane bang' kwelo. Ncha security ni sawa, to koro waneno ka tim moro matimore Kisauni cha koro donjo ka. An kaka jadako kamor nikech ok wanyal hinyore to wan gi polisi machiegni. Gino timore distance matin ok tine 1 kilometer from police station. Chuno nyaka wamenyo tieno godiochieng'. Koro akwayo mana security mondo oti matek zaidi. Odiochieng' achiel kende bang' monj maket kod matimore e gwenge ma Kisauni, luoro bende koro kwako jodak mag Mikindani kaluwore kod monj manotimore otieno mane piny rugodo kawuono ka jodak koro ywak ne piny owacho mondo mi okaw okang' mowinjore mar neno ni gikedo gi kweth jonjore. George Aoko, RamogiTV, Mombasa. Telo mochung'ne rito ngima oganda jo Kenya e apeyni NTSA ochako chenro mar puonjo weg nyamburko mating'o jowuoth kaka inyalo duok piny masiche mag ndara e pacho ka. NTSA bende omakore kod obila kod moko kuom riwruoge mag saga mag nyamburko e neno ni joriembo oyudo tiegruok e yo mago ewi yore luwo chike mag apaya kendo kaka okang' mar duoko piny masiche mag ndara mosebedo ka medore e pacho kae. George Bati miwa ler mathoth. E chenro margi mar cholo puonj ne joriembo ka gimakore kod jokanyo mag riwruoge saga mag nyamburko Kasarani, telo mochung'ne rito ngima oganda e piny NTSA oyango ni giketo kenge mag neno ni oduok piny masiche mag apaya e pacho ka. This is an exercise that we are scaling up to go to other parts of the transport sector, not just only the matatus. We are working with the heavy commercial vehicles and also our school transport. You will be seeing an advertisement out for new regulatory framework for school transport operators. It will be in the papers on Tuesday, together with heavy commercial vehicle regulations that we are expediting. More importantly, we're working with the owners of the vehicle that before the vehicle departs,
it is calculated at what point will the driver rest, and as you know, the long distance are supposed to have 2 drivers. Jatendo bila magapeini alwora makasarani okonegi dhi medo jiwa pedha marino ni joriembo ma ok oluwore kod chike mag apayo donjnegi kaluwore kod chike mapacho ka. You are drunkard, you are driving, that is. Most of them, even not even the PSV vehicles, even the small vehicles. But what we do, we take you to court with careless driving. Chenro makama itayo ikinde manonro yango medruok mar kwan masiche mag apaya chakre ne higa ni chakre kopim kod thuolo machal kamano higa mokalo. Ripode NTSA oyango ni nyaka ne higa ni chakre nyaka tarik 1 dwe mar Ang'wen, ji maromo 1,189 osewito ngimagi e masiche mag apaya kopim kod ji 1,129 e thuolo machal kamano higa mokalo. Ji 3,316 oseyudo hinyruok maricho e higa ni ka ji 2,693 to osetony kod hinyruok matindo. Ji duto ma oseyudore masiche mag apaya nyaka ne higa ni chakre gin 7,198 kopim kod 5,290 e higa mokalo. Nonro no bendo yango ni jowuoth mag tielo ema thoro wito ngimagi e masiche mag apaya, ka nyaka ne higa ni chakre jowuoth tielo maromo 436 osewito ngimagi kopim kod 374 higa mokalo. Joma oting'o nyamburko 255 ngimagi oselal e masiche mag apaya higa ni kopim kod 211 higa mokalo. Kaderepe ma osewito ngimagi e masiche mag apaya to dok piny kowuok 108 higa mokalo nyaka 98 higa ni. Kwan joriemb apiko ma osewito ngimagi e masiche mag apaya bende odok piny kowuok 311 higa mokalo nyaka 276 higa ni. Magi timore kinde ma jawach lo piny owacho Isaac Mwaura okoni piny owacho oseketo kenge mag neno ni masiche apaya odwok piny thurka. Road crash statistics from the National Transport and Safety Authority NTSA indicate that we have lost 1,189 lives as of 01 April 2024. As a government, we remain committed to safeguarding the lives and properties of each citizen, and we will work together with the road safety agencies at all levels to ensure that our roads are safe and that those found flouting traffic rules are apprehended as per the law. Ka kwan masiche mag apaya medo bedo achiel kuom weche ma osebedo ka nenore ahinya e ute mag fwambo nyaka ne higa ni chakre. Piny owacho kod jokanyo mamoko koro medo keto kenge mag jiwo chike kendo neno ni joma tiyo kod apaya bende yudo ng'eyo kaka ginyalo rito ngimagi e apeyni mathurka. George Bati, Ramogi TV. Kawa wuoke mago motelo kod weche mag apaya walanga matumre kaunti ma Homa Bay kama gavana ma Homa Bay Gladys Wanga osidho yanga chenro mar bero kuonde dak mongore mayudore kaunti no kaka yor mar bero ngima jopiny ma odak e kuondego. Chenro ma osir kod omenda mawuok e bengi mano mar piny mangima kata the World Bank, piny owacho mamalo kod riwruok pinje jowagunda European Union idhi tim e kuonde dak machalo kaka Shauri Yako, Makongeni, Sofia e boma ma Homa Bay, 1000 Street e boma ma Oyugis, Rusinga Old Town kod boma ma Nyandiwa. Ten County ma Homa Bay oyango ni chenro no idhi ndiko rowere ma kwan gi ohingo 4,000 mabiro bedo ka itiyo godo e kuonde dak go. Loso drainage, loso ndara. Ber kosorach. Very pleased that we are part of several segments of the KISSET program, including the land tenure regularization that has been completed in Dhiwa and the Kindu Kijijini, which is going to ensure that residents of informal settlements have their land tenure regularized and they are issued with titles. And that has been completed and is with the Assembly for their approval. And for that, we are very thankful. And then there is a component of works, which has already, the large works which have already been awarded and will begin in the next month or so. And that is going to change the landscape of Homa Bay, because we have 6 informal settlements participating from Oyugis, 1000 Street, here in Homa Bay, Makongeni, Shauri Yako, Sofia, Rusinga Old Town, and Nyandiwa. Riwruoge ma opogore ka otelo kod Inter-Regional Peace Network IRPN gi Catholic Justice and Peace Department ochako chenro mar jiwo kanyakla mar oganda e tieko midhiero mar nek mag mine kod nyiri aoyaye ma osebedo kanyo katimore e pacho kae. Chenro no ma otis ni okoa dada osidhi ayanga odiochieng' manyoro kendo ne okelo kanyakla jokanyo mawuok e riwruoge mopogore ma ni kod lek mar puonjo oganda
kendo golo odok e itgi e wi yore mag rito ratiro mag jomamine kod nyiri kendo tieko midhierogo mag nek ma oyaye ne giloso e romo mar lalruok mane obagi Ufungamano House mayudore bure Nairobi. Femicide is the intentional or honor killing of women because of their gender. So this is a topic and it's a crisis and it's something that has been happening in this country and we've seen it happen. So today this is a very topic that I think it's time that we should discuss it and take it serious because women are being killed and the perpetrators are walking out here. The victims are known but the perpetrators' faces are hidden. The technology is playing a very vital and significant role. So don't meet somebody on the social media and you want to engage in 1, 2, 3, 4, 5. That is one precaution. We underscore the fact that human life is very important, and that's why the Constitution talks about human dignity, both from Article 10 of the Constitution of Kenya, proceeding up to its own article at Article 28, providing for human dignity, the need to preserve human life. What remains to be done is action, because it's one thing to have a very beautiful constitution with a Bill of Rights, but it's a completely another thing to ensure that those provisions are implemented to the letter. We are able to sit down with our young people, with our young men, with our young women from the universities, from the institutions of higher learning, and even in the institutions of of lower learning, so that we are able to have this conversation. Aye. Kowo ke mano jangolo marauma maro angla ema jalamo nyobago nyasi mano mar ikruok ne odiochieng' maduong' mar mobiro gole kanyakla mag thumbe manyien kata album miluongo kanyo ni Safari ya Muziki ma idhi bagi tarik 6 mar odiochieng' makiny mano dweni mar 4. Chenro no ma ibiro tim kokalo e sir gi Ramogi FM kod Ramogi TV, shabiki.com kod jokanyo mamoko. Otisi ni Ramogi ni e boma gi ema jalamo mano pija. Romo no nyobangi emagawa moro e kar romo mar KICC kendo yuayo ji kidenyo mopogore moriwo jotelo mag siasa, ji kod kembe mag ohala, jongolo kod jolendo mar Ramogi FM kod Ramogi TV e kin mamoko. Nyasi maduong' ibiro bag chieng' ngeso tarik 6 dweni ka chakore kanyo e pap marauma mar Uruma Grounds saa 2 okinyi kama Ramogi FM kanyakla kod joma moko biro moro kendo lalore kod jopiny ka ng'ende biro bedo chieng' ngeso saa seche motieno e paw dag ohala ma Greenspan Mall manie Donom bure Nairobi. Nyakora mogo joangi report no warito kanyo odiochieng' makiny gi sironyo odhi chalo nade Greenspan Mall ka gintiere ema jalamo koro golo thum. Iwacho ni en kanyakla mag thumbe kata album. Safari ya Muziki chal nade mano King of Ohangla chal nade kine jo thumbe madhi chopo kar kanyo ibo bedo gi mor kendo Ramogi TV ibo bedo, Ramogi FM biro bedo. Koro ka ema jalamo opija ni e boma kod Ramogi FM odhi chalo nade mane makelo e giko mag weche manyien. Aduogo kae kod gazet mar The Standard ka kamiwinjo kanyo gima koro weche mimiyo pek. Nitie jotelo matino makidoro madonjo siasa githago jogo mosebedo siasa kuom higni mathoth. Ondike kanyo ni young leaders fight to eclipse old guard. Gin jok mage ka nitie sigana mochiw e yo makare ni gin jok mage, gin restless generation mano kama gintiere. Machielo mar Daily Nation ka ondike gi dho Kisungu anga somni ge kanyo ka to banga ka yueyo ka duogo anga noni ge yo makare kopogore gi kaka counties ketho omenda kod bede migepe mamoko tiyo kod omenda rietha mantiere wiye ka waduogo ka mondo mi wanegi e yo makare. To kata kamano gazet mar Daily Nation ondiko gimoro ka magwacho ni Governor Johnson Sakaja road to power on the back of a pledge to transform the most important city in Eastern Africa. But many of Nairobi's residents now think is all of dimples and no plan. Waka uyo masani. Kawaduogo, nondo magazet, dinyime, kikide mabora. Skiza chapa, ushinde.
Beatrice Square Otuya. Otuya. 50,000 ni zako. Ni zangu. Hizi pesa ukirudi nyumbani utazitumia kwa kufanya lipi? Hizi pesa nikirudi nyumbani nataka nilipie watoto fee. Exactly. Waende shuleni. Wasikae nyumbani. Watoto wasikae nyumbani. Na wakule, wakunywe chai, leko mkate, wakule kari pamoja na nyama. Hii pia hapa ni kitapa yako mabeni. Nimeshukuru sana. Nilichagua Sikiza Tune *487*3#. Yes. Ndio nikapata hizo pesa. Sikiza chapa, ushinde. Well, Santos Gloria Speedy Sagon. Osebedo kinde balach nyakwa Ramogi FM nie boma. Romo peke ndo sepange in style. Geso tarika uchel dwe mara ng'weni gari endiko chakore sario mara ukinyi nyaka saa 9 mamidhiambo. Waromo Ruma Grounds kama the king of Ohangla Emma Jalamo dhiketo stage piny gingolo mamoro bang' moro nyaka giko. To kochopo tieno Ramogi FM kureka mako rekoda Ramogi Ohangla Rumba Band e nyasi mapek mar safari ya muziki album launch mar the king of Ohangla Emma Jalamo nyaka che. Jongolo kaka Prince Inda, Johnny Junior, Ferija Kadongo, Okoja Rapogi, Elvis Kadori, Kaka Talanta, Eli Toto, Diketo stage pin back to back. Regular only 1,000, VIP 2,000, Dokopo niwe jadini baba kadara 5,000. Teacher Beach, kocha kore Samuel wakelo ni ngoma mobedo pay design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stimariwo record P. Yawanya wauntie kikubed mabor nyaka Ramogi nikech kai e kuma yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night maintain your position. Idi udakanyoke ka fire gudi local instrumental wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach Sangwen Otieno. Gingwono mar Nyasaye manyisore ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko nero kamano kod pa. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Kod injili mapuonjo, gwedho kendo loko ngima koa kuom jotich Nyasaye mowal makelo weche mag geno. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. E injili ngima, ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Machiegni nyakoro Ramogi jwang'o yawre kamoro maintiere okinyi makawuono akelo ni gazet kendo kawada bedo ka kwarang gazet ma Daily Nation kod ma The Standard e dakika modong' kar ka lidhi nyale dhi bedane kod siso ibed kod ng'eyo ni gazet ma Daily Nation mana makoni ma sigana mantiere kar kae waranga ne mana piny kae wacho ni magi omenda moko mane obwogo oganda ahinya ni notii godo
wadani mondo mi orang kar kae ni gin to gichal nade gin mage mantiere kar kanye. Kom achiel e county ma Kirinyaga yangore kar kae ni kom governor office governor manon tiere kar ka. Kom achiel siling 648 mane county ma Kirinyaga ka contractor man kanyo ero sende kanyo Shiloki Enterprise Limited. Sa achiel sa mar lwedo mano digital watch mano kama entiere kar kae. Supply of digital watch e State House kata kar jot majaten piny Kenya omenda maromo siling 450. Contractor ero Imathere Investments. Machielo mantiere kar kae ma wadarango nitie weche gi mago maga Smart TV ariyo kaachiel koda ka branded visitors book kod day planner mano mar managing director Airpeace mano mar Kefis romo kanyo menda maromo 438,220 mano ka entiere kar kanyo mano menda man kanyo. Kato mabul kata umbrella mai wacho ni en heavy duty branded umbrellas mantiere State House milion adek mano menda mantiere kar kanyo kai wacho ni anolose gi jok mage nitiere jolongo kani Remta Enterprises and Milrose Diesel Services Investments nying maduong ahinya gine magi kao milion adek ka giloso heavy duty branded umbrellas. Nitiere chik mano gol ni koro weche mag branded umbrellas gi koro we bede migepe ma opogore odhi chalo nade e kinde montiere kae. Loko carpet chal nade nyakwara Ramogi Jwang. Loko carpet Kenya Ports Authority ma KPA milion 4,884,949 mane mantie kanyo wacho ni en 4.9 million machini kata gi milion 5 mano carpet replacement mano Airpeace mar managing director kaachiel koda ka jakom mar board mano mar KPA. Contractor mantiere kar kanyo nene Sedalia Investment Limited. E county ma Homa Bay nyamburko maluwo tok governor ng'wech kagoyo nigi nainai kendo ogolo duol mondo ji owuog e ndara ji omi nyamburko mar governor thuolo mar kalo kapo ni nitie dhugruok mag nyamburko kata nyamburko mang'eny e ndara mondo mi oyud thuolo mar ringo. Iluonge kacha ni Cheska e county ma Homa Bay maluwo gach governor kata nyamburko go duto mag governor e dwe achiel ichule 522 mano 522,000 mano e county ma Homa Bay. Contractor no iluongo kanyo Right Travel Agency giyudo omenda kanyo maromo 522 dwe ka dwe e wi nyamburko gi maluwo governor mano matimore kanyo e county ma Homa Bay. Nyakwara Ramogi Jwang nonro ma kama yangore ka kanyo nitiere omenda ma osebedo kanyo ka ok tigodo e yo makare ahinya e counties. Kida somo mathoth e wiye rangane ite mar 4 kod ite mar 5 ibedane kod ng'eyo ni kanyo to koro gichal nade mano kotenore kod weche go duto ma iwacho ni austerity measures gi ginto gin mage. Mano ite mokwongo ka Nyakwara Ramogi Jwang bende mana malo kanyo wadani mondo mi ang'waranga ne gik ma omi pek ang'wane ni mana malo ka iwacho ni ite mar 2 nitiere jogo mosebedo kata ka tijgi gin mana uso nyithindo mane wacho kanyo ni koro bende omakgi mano ka gintiere Eldoret kane gidhi nyime kod apedha mopogore opogore. Wacho nyithindo gi osebedo kanyo ka igolo e osuptende mano kama gitiye mano ka gitiyo kod joachudhe. Jok mano makgi bende gin jogo mantie mane osuptende mago ma pacho kae komiye pek e ite mar 2 to enya osuptende go mayudore county ma Uasin Gishu e boma ma Eldoret ne omakgi mano kaluwore kod nonro ma bende ochwal kar kanyo ka warangi kanyo achiel koda ka sigana machielo Nyakwara Ramogi Jwang mana kama gintiere kar ka nitiere chenro ma opogore. Iwacho ka ni Mombasa widow order to share wealth with husband's baby mama ero en loch mano ka gintiere kanyo ite mar 2 podi Nyakwara Ramogi Jwang mabende ni kod ng'eyo. Wach machielo mabende koro mi pek nitiere mano mar scorecard mano mar Sakaja
Sakaja koro ne owacho kanyo nitie gik mathoth ahinya mosebedo kanyo ka otimo kata komedo mana luwo to ahinya e kaunti ni mano ma Nairobi mantiere ite mogik. E ite mogik ka gik manolos nyaka Ramogi Jwang' githoth ahinya kendo moko ting'o kaka itayo boma ma Nairobi ka koro sani yangore ka ni gigo manolose oting'o kaka idhi ber chenro mopogore opogore mano moting'o nyaka rita michwalo e kor gwenge mantiere Nairobi. To ahinya nowacho ni jogo ma dhi bedo ka rekod kata kaka otipo mag askari mag kanjo kata askeche mag county gidhi bedo kanyo. Iwacho kanyo gidhi nyime kata ka yiero ginyalo loso kata movie kotenore kod wechegi machal kamano. Iwacho ni boma ma Nairobi en boma ma igeno ahinya Afrika ma ugwe mangima, onego bed ni rite e yo machal nade. Nowacho kanyo ni mokwongo singo manochiwo yangore kanyo ni ero magi gin broken promises. Jodak ma Nairobi pok oyudo ber kaluwore kod singo mane ochiwo mano ka entiere campaign mare kaachiel koda ka harassment mago mag joriembo mago mag nyamburko matiyo koda peni mopogore opogore e kaunti ma Nairobi. Mathoth pa mapod tiere kanya koro Ramogi Jwang' oting'o nyaka mago mag vetting. Tiwacho ka ni gin mage motenore kod wechegi duto piny ka entiere penjo mapod imedo mana nuo magi no kelo ni kata weche manyien okinyi makawuono mana mondo mabedane kod ng'eyo. E ite mar adek kanya kama sigana mar Joash Maangi bende koro nitiere. Wacho ni ACC bende koro ogolo duonde ewi jogi madwaro bedo jombetre e pacho ka. Warangane ite mar adek. E ite mar adek kanyo mantiere sigana no mano ka warange achiel kachiel ka wanegane. Iwacho ni magi jogo kata jotelo ma osebedo kanyo ka nigi chilo mar mibadhi. Iwacho ni kama gintiere kar kae kama ne oketgie achiel kachiel mane kama gintiere kendo ka wanyalo neno gi nyako Ramogi Jwang' ma jalup gavana machon mabende oyier kanyo mondo obed ambassador kata jambetre e piny no mano mar Uganda kaachiel koda ka Catherine Kirumba Karemu mabende ochomo pinjego mag Ingereza. Wacho ni nyaka sani nyako Ramogi Jwang' ka gintiere kar ka gin gik machal nade mapod gikadhe ero. Nitie weche mamoko bende mantiere ka yangore ni mare penjo maduong' ahinya mar Catherine Kirumba mabende ne inono ahinya odiochieng' manyoro gi komiti nopenje ahinya kotenore kod tich konyalo timo nikech yangore ni ero en oonge kod experience e wechegi mag world diplomacy kata neno kaka itudruok kod pinje maoko bende e yo moro makare mane mayangore kanyo ni bende ne oonge. Karemu en jaod gavana machon mano ma Nyeri, mano gavana Wahome Gakuru mano bende mane obedo mokwongo e thuolone mar chopo e nyim komiti no mane nigi jod bura ka girangane gik mopogore opogore mantiere kar kanyo. Nitiere oganda mamoko bende mantiere kar kae. Nitiere jogo ma bende pod idonjonegi kaka achiel kuom jogo manoyier koro mar dhi rango chenro ma dhi timore kata madhi New York. Ineno kanyo lokale ma iluongo ni lokale Erastus embe koro iwacho ni tich mare mosebedo kanyo kotimo. Nitiere kanyo kaka nobedo achiel kuom jogo mane nigi apisi mongirore. Iwacho ni nyaka sani nokotiyo kod omenda e yo moro makare kaachiel koda iwacho ni en misappropriation of car kaachiel koda ka mortgage funds mano ka nitiere kata Turkana County Assembly mano EACC bende okono jod bura mondo mi orangane kanyo kapok omiye puoth makende mondo mi odhi obedane jaod bura. Mano kama gintiere, mano kama gidhi bedo kanyo ka gintiere nyako Ramogi Jwang'. Wabedane kod ng'eyo kama bende chenro gi bende biro ka ochomo kapod wantiere kodi ka. Iwacho ni ite mokwongo kanyo antie sigana mano mipek mano mar Rigathi Gachagua kiwacho ka ni ero truthful man Cat's new political image. Dibed ni Rigathi Gachagua medo mana loko chal mare mano kama warange ka e gazet ma kawuono e ite mar 10 kanya kama omiye sigana no pek kendo ang' yudo ne thuolo mag rango ni gin to gin gik mage hiye mantie kanyo e ite no mano mar 10 ka ng'isome ang' ibedane kod ng'eyo matuto. Kapok ochopo kata ite mar 10 ite mar 6 wadhi e ite mar 6 kanya mantiere Ruto roots for Raila's AU bid in Ghana. Nyaka sani nyako Ramogi Jwang' ochal nade. Raila Odinga kore gone debe mano ka entiere piny jatend piny Kenya
William Ruto ntiere pinyno mano mar Ghana. Sani ka ineno kanyo wuoth mantiere sani en lek mar Raila Odinga bedo jakom mar AUC kochopo higa manyien. Kata kamano mondo mi oloke Nana Akufo-Addo bende koro ochiwo sir mare ni kanyo ka odhi chung' motegno piny ne dhi gombulu ne Raila Odinga. Piny Kenya bende koro obedo thuolo mar timango mar duoko lwedo ka idhi lar tend Commonwealth kama giwacho ne gidhi siro ng'ama Ghana biro bedo ka chiwo mondo bed jagoro maduong' mano mar Commonwealth mano ka ntiere kar kanyo. Yaneno itno mano mar auchiel kanye kama sigana no bende omie pek. Ino kan jatend piny Kenya William Ruto kachiel koda ka Mikai mokwongo ma pacho kae mano minod jatend piny Kenya Rachel Ruto kachiel koda ka Musalia Mudavadi ma bende nitiere kanyo e pinyno mar Ghana e kindego mane gitimo limbe Kwame Nkrumah Memorial Park mantiere e pinyno mar Ghana kachiel koda ka weche mamoko mapodhi nyime. Kawuono dhi bedo odiochieng' mar adek ma jatend piny Kenya dhi bedo e pinyno mano mar Ghana kotieko limbe mare mar ndalo adek mosebedo kacha kodhigo nyime e kinde mabiro. E ite mar aboro nyakwana Ramogi joodane mondo dhi nyime orang'ane ng'anyo mag lakteche ma bende ntiere kar kae ang'onegi ane kachiel ni lakteche to koro chal mag thieth gin mage. Inyakono ane okinyi ma kawuono bende sedo thuolo kata mar chopo e osuptal mari kama e gweng' mari kama intiere kanyo to chal nade kama e kako yangore ni ochal iwacho ni hospital wards deserted. Tiende ni onge ji mantiere ward mopogore opogore ka iwacho ni jolony bende noriwore okongi kanyo kod riwruok mag lakteche KMPDU mondo mi gidonji e ng'anyo ni. Magi kumoting'o consultants gi nyakora Ramogi jwang' jogo manigi lony mar arie e weche mopogore opogore. Koro ka yangore ni ero gin bende gidonjo e wechegi. Intans ka bende osewuok osuptende kata osekwere kanyo ni kik gikaw kata oboke mano matero gi tije ma opogore opogore. Lakteche bende dhi yudo thuolo machal nade mondo mi gine ni odhi chal mar thieth gin mage. Maloso kar kanyo en jagoro maduong' David Atela KMPDU ka oloso kod jofwambo to ywak mantiere ahinya mano kawuok Kenyatta National Hospital iwacho ka ni kae nitie jogo mosebedo kata kadhi nyime kendo gikale achiedh nade mopogore opogore. Osuptal ni osebedo kanyo ka yudo jotuo mathoth ahinya e kaunti mar Nairobi kod jogo bende mawuok e counties mamoko kata pinje mamoko mantiere Afrika ma ugwe mabiro kanyo yudo thieth pile ka pile. To tinende kichopo kanyo iyudo ka ntiere mago wechego ma iwacho ni en ward sani ni mana nono. Tiende nango ka ng'anyo ma kamagi podhi nyime. Atela kanoloso wacho kanyo ni ka laktar oringo kendo wuok e osuptal iwacho ni oonge gimoro amora marach mokelo ne jatuo. To ka sirkal timo gigo duto wacho ni nyalo gero osuptal kendo manyiewo nyaka equipment duto. Sirkal no bende onego kaw ting' makare mano mar chulo lakteche kachiel koda ka kawo lakteche manyien mondo mi oketgi kanyo e tich nyakwana Ramogi jwang'. Kamano e chal mar wach madhi bedo go kanyo achiel kachiel okinyi ma kawuono ka wamedo mana rango gi kama gintiere e yo ma chal nade. Awuok ite mar 10 odhi ite mar 11 ka warange kae achiel kachiel ite mar 11 ka iwacho ni Kenya set for 131 billion new IMF funding maka yangore kod mano governor mano mar Central Bank of Kenya kama Othuge ma bende ka ni nyim committee iwinjo kanyo ni mae en omenda monego bed ni golo kochopo dwe mar auchiel mano bang' kane osepuodhe kanyo kod jogi machiwo hola manyaka sani en International Monetary Fund IMF manyaka sani bende nyakora Ramogi jwang' chenro gi mobiro mopogore opogore biro ka imedo nuogi ma en higa mar 7 ma bende onego bed ni inone chal mag gope kata programs mopogore opogore mano ma itayo kod IMF e pinje ma opogore opogore. Piny Kenya igeno kanyo ni dhi yudo dola maromo bilion 1 ka wuok IMF mano kochopo kanyo tarik mano jumbe mokwongo e dwe mar auchiel mano kaluwore kod kama Othuge mano loso odiochieng' manyoro. IMF chano ke omenda gi e yo machalo kamae milion 700 gi wiye dhi bedo kanyo ka idhi chop kanyo iwacho ni
kanyo madhi bedo kanyo en special drawing rights to Kenya, mano mantiere kar kaka dola machielo maromo milion 936, mano machopo kanyo bilion 122 dhi bedo kanyo ka ichiwo dwe mar abich, mano ka nitie kar kanyo ka nitie omenda mamoko monego bed ni nitiere, wacho ni mano extended fund facility EFF mabende dhi bedo kar kanyo ka ichwalo e yo makare mondo ne ane ni adieri utiyo e yo makare. Wacho nyaka sani omenda ma IMF osebedo kanyo ka chwalo kata mosechiwo ni counties mopogore opogore. Gazet ni mara Daily Nation yawo ka ni omenda no romo kanyo dola bilion 2.6 maduto biro bilion 341 pesa no ma Kenya. Mathoth nitie kar kanyo kora Ramogi Jwang koting'o nyaka wechego mag tuke. Ang'e ni ang' yud thuolo mara mondo mi isome iye kanyo. Ne ane nitiere graduation kanyo mara iwacho ni 10th graduation mar Kisumu National Polytechnic, mano nitie kar kanyo, ndike kanyo jo Kisumu bedo kod ikruok mopogore opogore. Kae to bang'e nitiere machinglo modani mondo mi ang' waranga ne cartoon mantiere ite mar 16, kae to ite mokwongo mar gazet mar The Standard, kae to bang'e ang' watie ka wadonja ne twak modhi bedo godo okinyi ma kawuono wendo kosechopo ka dakika 3 osekalo tok saa 1 ka warango kanyo machinglo mantiere kar kae. En dereva machalo ting'o amuna to golo pesa e lwete to road safety kone kanyo ni proceed. Mane omenda mantiere kar kanyo boko chalo omenda moro maduong' ahinya, ema siling 50 kinene kanyo king'e kaka nodego chal, mano siling 50 to sekone kanyo niero en road winding up a hill, oidho mana malo sa nitie kanyo bila osekone kacha ni proceed, omenda to seywagi koni. Road safety ochal nade pacho ka, ng'amo ting'o gino be yo mana ng'amo chalo odong' mana skeleton, wiye kanyo odong' mana gi en mana chogo lilo manie wiye, kamo chomo ni gi kong'o moting'o omenda to chiwo gi lwete machielo, ochomo kamo dhi kelo lal mangima piny ochomo kanye. Derepe, obila, NTSA, jogo mantiere apaya gitimo oganda jo Kenya e yo machal nade. Sigana mamoko mapod ntiere iye kanyo ang' isoma ni bed kod ng'eyo kotenore kod weche gi duto mapod wamendo luoni kendo mwami makelo ni gazet okinyi ma kawuono. Aya, gazet mara The Standard kanyo ka mwatieko ka ntiere weche mag ng'anyo mag lakteche kaachiel koda ka jatend migawo mochung' ne weche gi mag pur pacho kae, mano Mithika Linturi mabende ne ochopo e nyim od bura. Kama e kaka ne weche chal nyako Ramogi Jwang, kendo sani yangore ni jod bura penjo mathoth kotenore kod weche gi mag mbolea mabandia. En oramo ni onge mbolea mabandia. Mbolea mabandia gi ginto gin kanye. Iwacho ni young leaders fight to eclipse old guard. Mano bende ntiere kar ka gin jotelo matindo kana me koko donjo. Iwacho ni gin new leaders mabende koro da overthrow the old order. Mano iwacho ni lweny mosebedo kacha imbo mar piny Kenya. Ino kanyo Governor Natembea en ywaruok kod speaker mar National Assembly Moses Wetangula ochal nade. Martin Andati ma en jalony e weche mag siasa wacho ka ni ka iloso e weche madhi bedo madongo ahinya e yiero mabiro mar 2027 odhi bedo matek mabende dhi bedo kar ka kineno ni mano kaka gidhi bedo ka girango kingpin en Moses Wetangula kosen ng'awa, mano kama dhi bedo kanyo ka ywaruok nitiere. Ng'anyo mag lakteche bende nitie kanyo kinene ni mar Linturi no bende omi pek kar kanyo. To ite mogik mano gazet mar The Standard kanyo kama nitiere weche mag defending champions mabende nitiere gin jogo ma osebedo kar kanyo ka dhi bedo ka tayo piny Kenya e ng'we mag Olympics madhi bedo e higa mar 2024 ma wantiere ni ka ng'wech ochomo pinyno mano mar Ufaransa e boma ma Paris. Iwacho kanyo ni ero Kipchoge dhi telo ne kweth joma chuo ka kamachielo Peri Chepchirchir dhi bedo kar kanyo Leno Biri e kindgi ka gidhi bedo kanyo ka gitelo ne piny Kenya e ng'we machalo kamagi. Ang' awe mana gi kanyo kwa Ramogi Jwang weche mag sikul bende oseduogo. Iwacho ni tuke gi madhi nyime ka igogi Machakos gintiere kar ka kendo sir ma bende giyudo kawuok kuom kembe mopogore opogore gidhi bedo ka opangi e yo makare. Kama kaka pulse gichal nyako Ramogi Jwang kangi somo gazet mar The Standard toke kanyo nitiere kanyo kako chan gi e yo makare. Nitiere handball, hockey, nitiere rugby, basketball, kanyo moting'o basketball boys kanyo pool B
oting'o Agoro Sare, Pioneer, Dr. Agre gi Sigalame. Pool A oting'o Lukenya, Laser Hill, North Eastern, kaachiel koda ka Dagoretti High. Mano kama gintiere kanyo. Okika ema koro oting'o Tigoi Girls, Nyamira Girls, Nyayo Girls kod Pangani Girls. Mano Pool A. Pool B kanyo moting'o St. Joseph Girls, Kitale. Mano Pool B, mano mag jok ma nyiri. St. Joseph's Kibwezi, M-Pesa Academy, nitiere kar kanyo kod St. Charles Luanga. Ma nyithindo machuo hockey oting'o Meru School, St. Charles Luanga, nitiere Nairobi School, nitiere School of Maringa. Aya, St. Anthony's Kitale, Musingu kod mamoko mapo nitiere kar kanyo. Mane makelowa e giko mano mar gazet ata e chenro gi duto. Nyinga pod Cleophas Oluoch jagisumo kanya kwar mokeo nyaka sango gazet kawuono kawo mana yueyo machuo. Kawa duogo mathoth pod nitiere kadonjo kod twak kawa penjo ng'ur kata seyo ewi gedo mag udi manengo gi bende oyueyo. Antiere kod kae gi welo adhi bedo kae kod okil kama loko konwa ni yore mage mag chik ma oganda gi nyalo bedo ka luwo kae nono gi eyo makare ni mae gima onego bende timo e kinde mang'ur ma kamagi bende nitiere kaachiel koda ka jadak e kaunti ma Kisumu, jadak ma Lumumba ang'wa winje kaachiel ni kwayo kata ywak gi to gin mage. Kik dhi mabor, keto mana Ramogi TV. Looking for the perfect staycation that combines comfort, luxury, and captivating experiences? View Travel got you. Enjoy up to 30% discount to exotic destinations. Experience Nanyuki at the luxurious Sarova Mayan for only 9,500. Come soak up the calmness and relaxation of the Sarova Lion Hill in the Nakuru National Park for only 8,500 Kenya shillings. Get to relax at the magnificent courtyard at Sarova Woodland as you lazy away at the wonderful poolside for only 9,000 Kenya shillings. Experience the lakeside city through an extraordinary stay at Sarova Imperial Kisumu for only 6,000 Kenya shillings. Book with View Travel and make every moment of your stay a cherished memory of unforgettable experiences. Visit viewtravel.com and book your perfect staycation for discounted prices now. View Travel. Dream, explore, discover. Dial *487*3# to get this song. Ging'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Kod injili mapuonjo, gwedho kendo loko ngima koa kuom jotich Nyasaye mowal makelo weche mag geno. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. E injili ngima, ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Ikrine piny mopong' gi mor, nyiero gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibiri uri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Mino lep mara en, nengo nanga nenore ni ng'eny ngang. Bedo gi osiepe, gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi. Ng'ani. Ng'ani tar maka jo Kenya to teng'e to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari nikech rogo mar nyithindo.
Tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi mana e RamogiTV. Ticha Beach kochakore saa 4 wakelo ni ngoma mobedo pink design makare. RamogiTV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwo record P. Yawanya wauntie kikubed mabor nyakoro mgajen kech kai ekumi yudo gik mamit kabisa Ramogi Night Disco. Romani Ninja the Entertainer wajon maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi local instrumental wawachoni kete manaka. Ticha Beach ka Ticha Beach saa 4 otieno. Malamu lungani Ninja the Entertainer. Lungai DJ Smollett le principal de la rumba. Nekoro mwenye wangu wacho ni tud record wa chengeso ka chengeso kwa kelo ni chendro martie dera. Chakre safaga chiel nyaka saa achiel odhiambo. Kuma wakelo ni thumbo bedo pingo tigo pedro. To ye kanye bakin jangolo mar juma. Nekoro mwenye wangu kumotigo madilo system. Kumotigo za ikona galanga. Kumotigo Joski Kiambukute. See you there. Okwan mana jomohero goyo thum. Wan ne wi sigendni mayudore e thum. I am going to party. Kitafuta buda jo hauni. Rekodwa mondo iwinj thum malie. Wako vipi kwa pate? Na mambo tulisema ni mangape? Gimiel mamiyo chuny goyo. Kenya moyere wabiro roko no simbo kaka ruodh luo rap donge kwa chogolo. Twak kod neno jothumbe mihero. Discipline na attitude, alafu usifanye kitu jukolona do kitu juu unaipenda. Riuri kod jota chenro Lin Ramogi kod DJ Kolo Thum Dagmor Ngesu ka ngesu saa 4 otieno. Nyokora moge jwango yawre kendo machiegni e twak mokwongo mabedo ka e chenro mara rupiny kawada twak ewi seyo ma ibio ewi chenro mag gedo mag udi manengo gi ogonyore kata mag luongo ni affordable housing. Ndi gik mathoth nya mosebedo ka timore ta inyo kinyi ma kawuono wachio ka wange maber ni nitiere ng'ur mosebedo ka che county ma Kisumu kar dak ma Lumumba monego beni kanyo kedarogi kendo plot ma gintiere kanyo tiyo kuom gero weche gi mag affordable housing gin ng'ur mage mag sibedo godo kar kae mane kama chake twako kinyi ma kawuono ka ntiyo menda ma jo Kenya bendo sibedo kanyo ka ijuogo pile ka dwe ka dwe mano ka gin mag gedo mag udi machalo kamae. An gi welo ariyo jadak e county ma Kisumu e kar dak mano ma Lumumba ma bende en jagoro ma ochung' ne weche gi mag dar mago mag jodak mag Lumumba ka entiere kar kanyo wadhi bedo kode achiel kachiel wabeda ni kod ng'eyo ni nyaka sani oganda wa ntiere kama chal nade mano ka warango kaka oganda osebedo kanyo ka timo chenro gi mago debed makelo dar kata manyakelo ni gi loki weche gi mag yuto mondo me gisir chenro mopogore opogore ne kanyo gi Jono Denyo kachiel koda ka okil kamaloka Samuel Ayeko to mokwongo kapok amiyo gi thuolo mondo mi gimoswa nitie sigana ma losnwa kae makoro sano dani mondo miang'wa winjane jodak ma Lumumba ywak magi gin mage mae kama da chako godo chenro kapok ang'wa koni kanyo ni wantiere kama dinade gi chenro kata twak mwan godo kinyi makawuono wawinjane siganane. Mae kar dak ma Lumumba e Kisumu mani odare familia ma kwan gi heo 150 mondo we thuolo ne gedo marute manengo gini piny kata affordable housing. Picha mako ka chenro mar gero utegi dhi nyime. To kata ubedo
ni gedo makamano osechakore, jodak mane odar kanyo to pod ni kod ng'ur kotenore kod chudo mane owinjore omigi mar dar. Kanodarwa ka nomiwa 24,000 to President nyocha kaluso Nairobi to wachni jitema ni daro nonego mi 96,000. Manake hiyo pesa haitoshi, ni shilingi 24,000 kwa miaka miwili ni 1,100. Lakini saizi nyumba 1,100 iko wapi? Hakuna. Moko kuomgi makar dak ma Lumumba ne osebedo negi pacho yango kaka daro gi kanyo osemiyo gi pek. Asedak ka endi from 1992 kanwa kawa kaka indala kichidak e compound ni kendi cho mari in kaka ng'ama ni dala ne ahinyora mang'eny. Kaka ansani ayudo mar 15,000 to 15,000 idwa ni chulo 2 months installment kore kichake chulo rent. Koro mano tek. E seche magiseyo sirikal kaunti ma Kisumu kuom jwang'ogi gilero kaka singo mar ne biro miyo rowere malworano tije kanyo okochopi e kinde magedo to riko dhi nyime. Tok wachal kagima waneno nyithinde wayudo tich ka kwa biro kae to enana new faces. Gibeko dwaka ni donje iye kanyo. Na tumeona Aladu akitetea watu wake. Sisi hapa tumewachia kabisa hoye. Hatujui tuko na governor, tuko na MCA, tuko na MPs ama tuko na nini. Gibono mar biro dhi e doho. Ponono jotelo mochung' ne winjo ywakgi okobiro kawo ndamo mora mora mar neno ni ochulgi omenda modong' maromo siling 72,000. Wasendikoni gi barua wamiyogi up to tomorrow ka Godfrey Nyange ma State Director of Housing okoduokowa to wadhi ndikone PS Hinga ka Hinga wadhi miyo 5 days en be koko duokowa to wadhi e court mondo wa ask the state mondo miwa the remaining 72,000 mane President owacho. Magi biro bang' jatend piny William Ruto yango e twak mane ochiwo chieng' tarik 24 dwe mokalo ni jogo duto mane odar mondo we thuolo ne gero ute manengogi oyweyo mondo chulo omenda maromo chulo negi ute manengogi rom kod mane gidakie kuom higni 2. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Lumumba, Kisumu County. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Sigana los kanyo chieng' tich adek kane ng'uro makamano nitie odiochieng' achiel mana wach kana migawo no mar mochung' ne gedo mag udi makamagi ne nyoro. Ang'o winjane kanyo no kengo sechopo kama chalnade. Kata kamano rwakni machiegni nitiere kae kod okil kama lokase koni Samuel Ayeko oyawre kendo machiegni ulu. Erokamano Cleophas. Ichiew nade? Achiew maber. Achiew yo makare. Nitiere kama wantiere iwinjo ng'uro ma wuok kata county ma Kisumu. Kama gintie okenge mage nyalo kawo gima jatend piny Kenya wacho gi dhoge to gima itimo negi opogore. Iwacho negi mo wach gi dhok bende kamenti inya tiyo kode kaneno malong'o mondo mi chung grounds magi mondo mi yudane ratiro mari madwarore. Kasane gin gomenda mage bandho maromo kanyo 72,000 onego giyud 96,000 omigi 24,000 dong kanyo 42,000. Cleophas, wach mar affordable housing ni en debate ma ok dhi rumo sani nikech chik mar affordable housing mana president ogoye koke tarik 9 dwe mar adek higani no oket girikni ma weche mang'eny ok nong'ie iye. Koro iwinjo ka chikno oyiene sirikal mondo kaw lowo kuma jodake mondo gigere ute ma bechgi yotgi. To chikno wacho ni sirikal onego bedni ka kawo lobni to nyaka gimany alternative housing or settlement ne jodak ma kama gidwa gede utegi. Lakini chikno oko lero maber kaka jogi dhi bedo compensated, kaka jogi idhi mi alternative settlement. En pesa di to kiwango mane idhi tigo mar mondo mi omigi pesa ma gidwaro ni. Awinjo ka jodak ma Lumumba manodar wacho ni president no wacho nonego migi 96,000 lakini kane darogi omigi 24,000. Onge chik manoket piny mwacho ni jogi kidaro kar ka onego bedi imiyogi pesa makama. Gima ne nyalo timre en ni ka sirikal ne dwa kawo lobni to gibet gi jodak makanyo piny to giwinjre to gindiko agreement gi jodak kar kanyo.
Koro agreement kondik gi between government gi jodagar kanyendo mane ka ginyalo wacho ni no winjire ni kudaro garka to miyo pesa makama. To kok sirikal ok ochiwo pesa no mane ka gin gi evidence ni sirikal no dio trimangono oketho chik mono loso kodgi gi jodagar ka. Sirikal no rokni. Ne girokni man of course ne wacho ni omigi notice mar 3 months mondo migi dar. To notice ni kimiyo gi ma 3 months inyiso gi mondo gimany kuma ginyalo dake. Lakini chik wacho ni sirikal onego beni kapok gidaro jogo onego beni gi organize magi bedi gi plan ka kuma kaka gidaro jogi gi kuma jogi dhi timangono dhi dakie. Mamano chik agreement mondo beni gibed go piny kapok ji owuok ilo magi dakie. To mano ne onge ok notimre Lumumba. Kata sani onge ng'anya nyisi ni my agreement mono bedo go gi sirikal ni ugolo wa lobni tutero wa kama kata odhi manyo kuno modake to miyo pesa makama. Lakini pod nyalo konyogi nikech chiko wacho ni ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mar bedo gi lo kata mar dak kamoro, to sirikal ok onego bed ni maye ratiro no madhi ketho dak mar ngimane. Koro ka gi feel ni kaka ne sirikal ogolo kanyo ok nogolo makare kata ratiro magi ok nongi maber, pod ginyalo dhi e court miluongo ni Environment and Land Court mondo gidwar gikwa gimiluongo ni compensation, affordable compensation. Ma odho court pod ok nyal yudo kama tweye wacho nikech agreement malongo to ne onge. Koro gin manyaka koro gichwal case gino magi chiw evidence magi wacho ni mae kaka nwawinjre, mae kaka nwadak, lakini life wo change kama. Adani mak parano gi kanyo dogo mondo wadhi nyime bende kode ka achiel nyakoro moge jwanga ntiere kae kod John Odenyo. Iwacho ni kikwa losa to ntiere jal mantiere kacha majal Lumumba mosebedo kanyo. Mae wacho ni achiel kuom council housing mosebedo kacha e county ma Nairobi kuom kinde malach. Mae not mosebedo kata estate kar dak mosebedo kacha kuom higni. Anonyuole county ma Kisumu, an Lumumba adongo kanene ka winje kanyo ka entiere. Biro mar affordable housing bang sirkal mar county yere ne gidhi tiyo kod sirkal mamalo. Nguru wasewinjo kanyo ka nutwa kachiel kod John Odenyo. County kanye county ma Kisumu nyaka sani numiyo sirkal mano mar county kod mamalo ndala chiel. Norumo duche manyoro okang mane ma ponono sekao. To winjo ka beni ka entiere winjruok. Inyalo duoka ne penjo nitie winjruok manu chope kod sirkal mane undiko ruwe kumoro kaka jodak ma Lumumba kapok ochak kata chenro mag daro. Erokamano kuom invite aka. Erokamano okil kuom wach miwacho en wach maber. Ne omiwa the first notice in September. To mano miwa gono no miwa 1 month to move. To wapenjo jogo ne, how do you give us 1 month to in October thindo timo pinch? Then ne giwinjo wachwa ma gimiyo one extension of about 1 month. So within that 1 month things changed again. Muchako luongwa urinyiso now we have to move within a week or so. To ne wawinjore kodgi ni we sat with them, with the director of housing Fredericks Masani Usugu, Kunti Manyin Sani. No, we discuss what we wanted. Nauda no chulwa pesa 1 month in advance. Kwa manyo komodie. Mano pesa di? Pesa di Mano pesa di manu winjo ruwe. Mantie karaka to winjruok ma kamae nogo e kom gi director no. Nintia ne kamora mora manu chope ma jodak no chope gigi. Neno medali mano miu mokwongo e dwe achiel kapok udar. We no keto proposals no keto proposals, and the proposals no keto wa 5 years rent nkech no imagine ni gini nyal ko 5 years equivalent ne waketo 200,000 ne waketo 400,000. To kane koro giluongo wakendo to the immediate former director no
brush aside all our suggestions. Title chako ni idwa miwa 6 months. 12,000. Koro no intimidate jigimano, kose intimidate jigimano. Then now you yegi 24,000. Now, where we are, the president gimano wacho ka on 24th kaen bahati. Any by interpretation, negisi agree ni jomadar imio 2 years rent, which is equivalent to 96,000. In other words, policy already in TA. But the county government and the national government representative Kisumuka, Milongoni Godfrey Nyange, seem not to have taken that into consideration. Manemo ya wankomo wantisani. Kama untiere nyakasani, uchiwo ndalachiel. Ponono userumo, tuchero mane mugombo kao. Okang mane mo kao kendo. Koro mano wachuka ni yero negubeni kurundi kone jagoro mungirore migao ni mano mara muchune pango kata chano chenro mag bombe ma opogoro pore kod gedo magudi mag onego beni dhi nyime kata dhi nyime kaunti ma Kisumu e kar dak ma Lumumba ka usetemo chopo ire to duoko en mano. Okoduoko wa to ne wamiye nyaka nyoro to waneno kokoduoko wa. So what we are going to do wadindiko ne hinga to wamiyo hinga 5 days. Hinga kokoduoko wa, we are going to go to court. Mondo using the evidence martire YouTube, mantie online news links. Mondo ask go government mondo miwada 72,000 ma okgimiono. I believe in law evidence mar press is applicable. Ero kamana nya mane gumo mantie godokilo kinyi maka uono mondo mi olerno ne achiel kachiel. Sam, yes. Iwinjo yuak mantiere county ma Kisumu singo chiu twago sebedo kagi ka ntiere andika magi chope to bende ok chop kare. Ntiere bura motegno magi nyalo mako kotendore kod weche gi mag darogi kachiel koda ka chudo mag omenda manya kasani biro morem kod opogore gino mane osingnegi. Clefas kwang'iyo pend chik e katiba ma Kenya karka olero ni sama sirikal dwa kawo lo ma ng'ato nigi ratiro e iye to nego beni gibet gi ng'ano piny kata jogo piny ma giwinjre e pesa malong'o ma komiye to nyalo konye yudo kama chielo modakie. Mani yo kata ka saja mako sami iloso ndara kata ndalo mako iloso SGR chedo ka weg lope makar kanyogo ne bedo gi understanding gi national government matim evaluation kosa tim evaluation ingeni lobni en pesa makama kama to serikal nyalo compensate pesa makama kama ka gisewinjore magindikre e korka lobno ikaw. Lumumba residents no dak lop serikal lakini serikal public land katiba wacho ni is vested and held by the government in trust of the people, which means ni katiba kata chik or recognize ni jok modak lobno ni ratiro margi mabene nyaka ngi ok nyal golgi gola aoyaye. Gima affordable housing ok nolero maber kech affordable housing wacho ni ka serikal dwa kawo lobno to nego gi organize for a resettlement to kaka gi organize for this resettlement okoler pen chik mar affordable housing mane miyo ineno ka ji ka jodak malo muma manyo dargi nigi yuak kendo ntiere rem kaka ne gi issue margi ni obedo handle gi government. Gima ginyalo timo mokwongo en ni ok nonego bene gidar iwuok e loboni kapok bedo gi winjruok mongirre gi serikal nikech serikal once ni sewuok e lobno magisekawo magichako gedo to ratiro magu mano bene onego chwalo ka ok udhi yudo duol motegno mar chwalo gi mbele mondo mi okonyu. Mane omiyo ineno ka
sani giwacho ni gidhi ndiko barua demand letter. Indiko ba demand letter ne PS. Koro demand letter ni ingini onge platform mar negotiation. Giwinjo wacho ni proposal mage managi ndiko bende notima ngono nogwe oko ok no winjigi. Koro koko winjigi by the time magidak e lobni idhi yudo ka koro pek dhi bedo mbele kanyendo mondo migi yud pesa managi paro ni nyalo konyo gi cha. Nikech nyoka jatelo wacho maber ni ok ging'eyo ni construction ni dhi kawo ndalo maromo nade. Odho chik mar affordable housing wacho ni ka gedo mar udi gorumo to jok modak kar kanyendo imiyo first priority mondo biyo duoka ngono odonje utegi. Lakini ikiani gedo ni dhi kawo ndalo maromo nade. Mano miyo ne gichiwo projection mar 5 years to gido ging'iyo rent mar 5 years. To mano pod ok noketa ngono e andike. Ok ndegi ndikre maber mondo gibed gi agreement motegno. Gima ginyalo chwalo mbele en ni dhi kwayo court mondo court o intervene e kindgi gi sirikal mondo gicheck ni jok nitie jomoro kaka mane gi biashara gi mabende okethre otergi kumoro no ok ginyandele gi biashara no bende mago be nobedo considered. Kuonde mana gi manye utegi ido ng'ato wacho ni en gi oyudo ot mar 15,000 e dwe to nego mana chulo 2 month rent in advance. To kuja ong'iew chulo pesa di 4,000 kata 3,000. Tingene before corona kata ka corona poko chopo negi chulo 2,000. Koro gino after corona koko chwalo obedo 4,000. Koro ng'ama ne chulo 4,000 ere akodhi adjust mondo mi chulo 15,000 no dwe ka dwe mondo bed gi ot monyalo dak gi nyithinde to mi 24,000. Mane penjo mapod tiere kar kae. John Odenyo, usebedo Lumumba kuom thuolo moro malach ahinya kendo higa mokalo twak kod RamogiTV e yore mopogore opogore mantiere mbui kar kanyo achiel kachiel. Are higa mar 1960 kana nyuola mari nochopo kanyo e kar dak mar Lumumba nyaka kawuono higni buora 63 mosekalo kar kanyo. Lumumba bedo familia achiel maduong' moting'o ka untiere gi mor kod kuyo untiere kumoro achiel. Omenda maromo kama siling 2,000 mosebed kanyo ka ichulo nyaka higa marom kanyo 2020. Mano higa mar 2020 mano ka higni 4 mokalo sani ko nyalo wacho. Sani ka ibedo kanyo kuchulo siling 4,000. Ochal nade lokruok mar paro karachiel kuom jokanyo jodak mar Lumumba ma oloso kod RamogiTV nyocha. Gino mawacho kar kanyo pek mar ngima gi kama entiere sani. Ere kaka uchano loso chenro mar darni in kaka jagoro mochung' ne chenro gi mag dar. Bedo usewinjo kwayogi. Bende uparo kata moko bende ni kata ginyalo mar chulo omenda go. In fact usebedo matek kabisa. Usebedo matek to onego government nge ni we did not fight development. Ok no object the affordable housing. Ne wayie mondo ogerno ute mabeyo nikech no wachnwa ni bende wabro duogo. So we did not object, but the manner in which we were treated to omiyo kwa morgo okwamo kata matin. In fact we were paying 4,000. Sani jomoko dhi kumichule 15,000, jomoko 12. Nti jomane kaw yedhe gi Lumumba Hospital, make manageable conditions gi. Nti jomane thin gi somo Muslim Primary, nti jomane thin gi somo Ondiek Primary, Union, Kibuye. I mean, there's a total distortion of life. All that to us nengima inevitable. But we expected the government mondo reciprocate kawasi yie ni okwabi contest gi magidwa timo mondo gitimnwa kaka gisiwinjire, which is basically paying that 96,000, then we organize ourselves to waduogo. What feels strongly ni we are being undermined. What feels strongly ni, and it's unfortunate to say this, ni we as Luos are not being treated in the manner that other Kenyans are being treated. I know Joel Doret no move. They were given good money. In fact, negi delay mocha komegi 10,000 on top of one megi. Iwinjo gimade timre not timresha rimo Nairobi ikoro batika. How come no anto we are not being treated in the same manner? Fairness and equity emwayiwago.
All these other consequential effects madar wase accept nikechigero kama ber, then we come back. John, ma en partnership mabiro e kind kata winjruok e tudruok e weche mag timo ohala ahinya mar gedo mag udigi makelo sirkal mar county kod sirkal mamalo. Rem mar sirkal mar county osebedo mane kose mana rem winjo uchuth? Mokwongo adwa ni waland gimoro. The project ni en mar national government, ok en mar county. That is why the state director of housing, Wilfred Nyange, emanomiyo or other checks. It's not the county. And that is why we are writing to Hinga and Mamondo answer our queries. And miwa the legal position of Gima President Noacho in regard to payment. So your county was it go. Gise hand over, including land, give it to Monongo, and hand over to the state. So right now we are basically dealing with the state. We just gave them copies, but the primary respondent and the national government through Nyange. Nyange fail, then we are going to Hinga, and probably when we after the respond to our demand letter to the Attorney General and the President will be asked to respond or react to our to jotelo ma Kisumu wacha ng'ewi chenro kata ywak maru mantiere karaka nikechero wacho kanyo na ladwa achiel kuom jodak manolo skora RamogiTV kanyo wacho kanyo ni ero county ma Nairobi ne kanyo kaladwa kuom ranyisi kedo ne joge magera ahinya maber kendo kata kimedo gi gimoro imedo gi e wigi duto. Jotelo ma Kisumu wacha ng'ewi chenro gi bende gisebiro magiloso kodu to ikonu mai chenro ma bende waluwo ndi jotelo matiyo kod sirkal mamalo kaka jod bura ma Kisumu kaka muntie ken Kisumu Central kaunti kanyo kod Mheshimiwa Daktari Oron koso untiere kod chenro machal nade gi jotelo utiyo kod gi yo machal nade mondo mi udhira na agenda maru mar medo chudon? Erokamano kuom penjono. Mano kuong miwa barua mar mane miwa 1 month to move. Ne wandiko ne Dr. Ron mwaturo ni barua. Ne wandiko ne Senator Ojienda mwaturo ni barua. Ne wandiko ne MC Mara mwaturo ni barua. None of them appeared. The MC appeared first in the very first meeting. Then after that, Odi mute. Even this one, ne was me Honorable Ojienda directly through his WhatsApp and through PNA, no mi barua. We didn't bother with Dr. Ron, given in the first instance no juangoa, but kuangio the way ma Dr. Ojienda, the Senator Tio, no feel ni onyalo konyo kendo mana kaka okil miyo advice no embe onyalo miyo advice. Also bearing in mind he is working very closely with the state. So I want to say without fear, ni wafini ojuangwa, ojuang jolumumba, and it's important that Luo leaders should be rising up to the occasion, sechumantie issues that directly affect the electorate. It's unfortunate that they do not show up. However, they do things manyiso ni gidwaro no yergi kata manyiso ni present and visible. But when it comes to the core matters that require their presence, unfortunately, Luo leaders are never available. Thank you. Erokamano. Actual kamano. Jotelo kata jod bura kata bed senator ting mar gima duong en ga weche mag representation ngi loso chike kama gintiere ka girem chopo kama idwaro gi kod jok ma gichung' negi e ute buche mopogore opogore rem ni kanye tinyalo resgi yo man. Cleophas, affordable housing ni en a political agenda. En gima nobedo politically driven. Koro jotelo mag oganda modak kuonde ma sirkal dwa kawo mondo miyo ogere ute mabechgi yotgi. Emonego bed ni timo lobbying ne jogi. Onego bed gi bet piny gi county government, gi national government, magen sure ni kapok jogi odare lopegi. Ke jogi magone gi kura sama sachi yero chopo. Kapok jogo odare lopegi, to gi lobby magi intervene, magi make sure ni agreement obedo motegno
mok ni jok kidaro e lobni to gidhi bedo gi hinyruok ka koro jo Lumumba ywak no. Nitiere bende committees mag county mochung' ne affordable housing. Iluongo ni rural and urban affordable housing committees. Akia ka bende jo Lumumba gi bende ochwalo kwayo gi kar kanyendo kapok gi dhi kata ne PS hinga mondo mi weche gi mondo winj komondi. Nikech ma committee lobni en mar county government. To county government ka chiwo lo ne national government mondo mi otim oger ute mabech gi yotgi. Onego beni committees go winjo ywak jodak makar kae kapok gigolo gi e lobni endi. Gimonego beni kata ka wadhi mbele kata ko weyo wach mar jo Lumumba. Gimonego beni jodak ma settlement area ma serikal dakao timo kapok giwuok e lobno. Onego gi chwalo kwayo gi to kapo ni kwayo ni ok owinji to gidhi e court gichungo serikal notice mano mig darcha gichungo nyaka weche gi winj komondi ma winjruok bedie korka ineno kaka igolo kar kanyo e yo ma smooth mok ni ng'ato dhi ywak. Lakini jotelo ma otelo ne oganda makamagi onego be ni timo tijgi mar representation. Kapo ni gineno ka anyuola gi kata jodak mag rito hinyo kata ratiro margi ok ngima ber gi serikal to gidhi e parliament mondo gilos chik makare manyalo miyo weche mag daro jigi okete pend chik makata kapo ni jodak makar kanyendo oneno ko hinyore to ginyalo dhi e court ka gi cite pend chik ma joge okadhoni kata magi kethoni. Mane ka court nyalo timo ng'ono winjo kwayo gi maber ma chiw kata orders makonyo gi magi nyalo manyo go pesa kata magi dwaro no. Lakini serikal bende ng'i ni kapok gidaro jodak kamoro magidwa kawo magi gedie to gin gi wegi onego beni gise identify a particular area magiwacho ni jogi kaka jo Lumumba gin ji 150 to wang'e ni area makama benitie gi nafas kata gi ute maginyalo dhi kawo magidonjie magi negotiate gi weg ute goiko magi agree gi winjre kata e bech ot midhi chulo kar kanyendo makoro ka jogi war ka to donjo kar ka giyudo ka weche mag bech ot kata mag kaka dakar kanyendo oselos negi gi serikal nikech jogi igolo kar ka ok ni gidwachgi but igolo gi nikech wach mar public interest nikech magi ute ma nyaka koro ger serikal wacho ni ute nyaka ger sami igolo kar ka nyaka koro igolgi kuse loso negi kaka gidhi dak ka giwuok kar ka mane ka japiny dhi ng'eyo ni kar ratiro mare ong'i maber gi serikal. Mane kaka piny kamane kama gintiere ponono jodak ma Lumumba debed ni penjore Sam ni mokwongo weche gi wadhi chwalo gi e yo machal nade dipiny ni nitie luore wiye ka mar chwalo chenro gi e doho nikech ero ka nok ochwal weche gi e doho e kinde mokwongo sani koro ka osego okang' mosechak muk gi nikech kocho ka dwe mar 8 kanyo higa mokalo inyo kanyo gik mopogore opogore chako timore e alwora mano ma Lumumba mano kerango kanyo mana higa montieni ka dwe mar 3 mana dwe mokalo ni ino kanyo ka ntiere breaks mosego mana piny nikech udi ma Lumumba ka king'e kaka gichal gin mogere gi breaks moko marakwar koro ino ka osemugi piny kanyo kendo inyono gi kendo gigi dhi nyime to pok gidhi e doho kata gik makama mag pok gitimo koro ka paro mar biro e doho biro ka osegolgi kendo chek cha osechiw nitie thuolo machielo ma pod inyalo tere e doho kendo ma kon gini gima kama nwawinjire gima chalo kama kata ka nok gindikore nikech gima jatend piny nowacho William Ruto to nowacho mana gi dhoge inyati gi mana wacho kaka dhoge kaka gino minyatigo kaka neno kata e doho gimoluongo ni roadside declarations. Roadside declarations court spoke nomiyoga pek idhi gi wach makamano e court ni president owacho ni dhi miwa 96,000 lakini omiwa 24,000. Gima court nyalo winjo en ywak mar joga gichwalo ma ginyiso court ni wan ka nogolwa kama life maro change
pesa momiwa kama magi demonstrate ni kaluwore gi economy masani pesa momigi no ok nyal sustain gi magrit ute ka marum. Court be nigi mamlaka mare en gi jurisdiction mawacho ni inherent jurisdiction mondo mi ong'i case ma jogo chwalo gi aka serikal bende timo ng'ono o approach wachno kech inyalo kitero kwayo ywak ni e court wachno no winjre ni jogo ni serikal dhi miyo walo 96 then gibi gi response margi giwachno ok ne en 96 ne en 80. Mani ng'eni court koro oseyudo bearing kako dhi decide case maruno, lakini nyaka gibed minutes mag meetings mana gibetie gi serikal ka gidiscuss wach mar daro gini bende nyaka bedie kechiro ng'ane en hotel ne weche mag daro ji Lumumba. I'm very sure ni kane gibedo gi meetings go ne nitiere minutes mani kao ka gin gi copies bag minutes go court nyabro somo minutes go mondo ng'e intention of the parties sama joge ne bedo winjruok ni ang'o mana gi wacho. Koro from the intention of the parties court nyalo make a decision ni jogi kwayo ginen kama in this meeting there was goodwill ni dhi chul gi pesa ni lakini pesa no ko chul gi koro court can get that bearing mondo mi otim ng'ano or make that order mondo mi chul gi pesa ma gidwaro nindo. But odhi bedo case mayot nikech nyaka ibed gi evidence to back up your claim. Ipenjo kamoro mawacho ni koso ne bed nitie luoro moro mar chwalo case ni weche gi e doho. Osedargi Lumumba sani en kiwanja makoro pap maduong' kar kanyo kinyal doke gedo be dhi mbele. They have nothing to lose kata gidhi e doho nikech serikal gima ginyalo respect although sani wacho no respect court orders gima ginyalo respect kata ma jo Lumumba manodargo nyabedo gi backing ni koro mai pesa ma onego ni umiyowa en mana ka court otimo ng'ono ok chiwo order ni pesa ma kama ema noromo mondo miyo mi jok modar kar ka giki. Koro sani anyanyiso jo Lumumba ni onge luoro mang'eny gibedgo ni ok ginyal chwalo kes gi doho. Doho nitie ne ng'ata ma feel ni ratiro mare obedo infringed. Koro ginyadhi maybe through a petition, actually a constitutional petition, a court mar environment and land court mondo gi petition the court mondo make declarations mondo make declarations ka poni bende nodargi kar kanyo e yo makare. To kok nodargi e yo makare en ang'o mondo bende serikal ne keto piny mondo miyo ensure ni ratiro margi ong'i e yo maler, dak margi oendelea e yo maler, life margi, nyithindgi kaka dhi sikul, biashara mana gitimo kande bende gin gi biashara go mapod ginya sustain their lives. Nikech koro sani ngima margi, ngima kuonde mag dak koro medre odhi malo, ok chal gi Lumumba kama ne gidake cha. Iwacho maber ni ochalo village. Ino kata sani kaka Magongeni ni town garka. Magongeni en village. Jok modak kar kanyo ka gitindo. Sani kidarogi nyaka gi feel that pain. Ni idarogi chalo ngama go dari dalani dala mwalo in the village. Koro they have some entitlements. They feel because they have lived there for a very long time. Gin gi some entitlements magi feel ni mai dalawa mai kama donge. To sami go lie kamise dake igini mang'eny go nyaka ng'ini ngimani dhi chalo nadi kumanyien moterieno. Koro still doho pod nigi gin gi thuolo gi nyadhi doho mondo gichwal kwayogi mondo doho winji. Erokamano ahinya Sam ilere e yo makare kendo kata sani nitiere estates mathoth ahinya mano ka irango gi kanyo e county mano ma Kisumu iwuok kanyo ida wuok Arena ida dhi Police Dog in Lumumba Makasembo gin
kuonde dak mamoko mabedo sebedo kanyo ka gintiere wacho kanyo kiwuok kata Rina idonj kanyo weche mag police dog Lumumba en moro jegi moro ma omako kata ma ntie wi kidonjo kata kar dak machielo mantiere kanyo ma Nyalenda Estates mantiere tok Kisumu Day kanyo ka Chomo Town ntie oganda mathoth nyamane gi paro mopogore mantiere kar kae singo ma jatend piny Kenya chiwo John Odenyo ka intie kaunti ma Kisumu nikono jopiny ni kae thuolo mag tije dhi bedo kae ichwalo ni jok mantiere kar ka yangore ni sani jok mantiere kar kanyo kata jok matiyo gi ukiagi kopogore kata gi ng'ur mar omenda monego bed ni medo maromo kanyo 72,000 thuolo mag tije ma gima kamae chenro ma kama migero kama ne luongo ni dala ochal nade higni 63 nitie nyithindo madongo manya bedo ni tiyo nitie nyithindo manya bedo kanyo ni onge tije nitie rowere manya bedo gi gombo mar tiyo mane nitie Lumumba Estate kanyo kirango gwenge mag Ondiek Estate kanyo aluora gi kama gintiere giduto ne gi gombo kata mar tiyo ka bende gima kama timore Erokamano gima kama nonge ne wawachonwa ni ibiro mi jowa ma able bodied teach irrespective of gender to mane wanyiso jowa ni mondo avail themselves but nothing happened so that's also another bone of contention more one go because okwa object gedo by the way but the manner in which development itime chal ka gima onge gi human face and that's why we are contesting mana kaki wacho joma no sadak Lumumba ntie joma dak Lumumba ma able bodied they can work so they have not been involved kurukanyo when we will talk to Hinga monone kaka nyalo timo another thing en ma kaka okile wachocha initially we were told that we were going to have a meeting committee mar affordable housing in here. The committee, if I have got these people right, was supposed to be led by the regional commissioner. We never met these people. We completely didn't meet them. So there's something fishy, not rare in this process that we need to unravel the court. I hope the courts will find it necessary to call the regional commissioner, to call Hinga, to call the state director of housing, and even the county, to produce their minutes and how they ended up with 24,000, and also why they gave us a promise of Major Lumumba teach or give Major Lumumba teach. I feel with the advice of Okil, if we follow up, and then we could have a good case. We could have a good case. And the precedence for Kisumu County, because if Arena is going to go down, Ondiek is going to go down, at some point Shall will probably go down, Kibuye will go down. If they do not join us, we will make sure we set precedence, we will have us treated with respect, dignity and honor. Then what they ignore? Aye. Okil Kamaloka Sam ayeko ntiere karkanga witulo mano mar duoko penjo ma pod donjo karkae angina ka yue masanto ka waduogo angwa bi koda mathoth kotenre kod twak mabende pod wan go sani kantie kod welo wadangeyo ni bende gibrodo ratiro margi to penjo machielo manga duogo iri John Odenyo ka waduogo bang yueyo en ni ka kumor ni ero jodak ma Lumumba omi kata tich e chenro magedo mago mag affordable housing matimo kanyo Lumumba sani bende un gi geno ni singo ma sirkal nochiwo ni un kaka jok manodar kanyo ni jok madhi duogo kanyo chak bedo jodak mokwongo e ute ma phase 1 dhi bedo kacha units maromo 480 udhi bedo achiel kuom jok ma idhi mi utego koso pod kiawa dhi bedo karka anaduogo ne ka intiere kod duoko mondo miya wadhi nyime sana ka uyuyo nyakoro moge jwange cheno mar piny ka waduogo watieko twak koro yorno wote machuo gi pachi SMS line pod en 3 auchiel nono waka uyuyo masani Skiza chapa ushinde Sawa majina lako? Bernard Wafula Msungu. Bernard Wafula Msungu. Unapata shilingi ngapi?
50,000. 50,000. Kuna gift hapa ambayo Ndio. Nambari ya sikiza chapani moja 0709 767000. Asante sana ndugu Bernard. Nashukuru sana. Asante, chukua check toka nayo. Unasikia vizuri? Asante sana. Asante, barikiwa. Sikiza chapa. Ushinde. Well Santos Gloria Speedy Sagon. Osebedo kinde malach nyakwa Ramogi. Ramogi FM nie boma. Romo peke ndo sepange in style. Geso tarika uchel dwe mara ng'weni gadi ndiko chakore sario mara ukinyi nyaka saa 9 mamidhiambo. Waromo Ruma Grounds kama the king of Ohangla Emma Jalamo dhiketo stage piny gingolo mamoro bang moro nyaka giko. To kochopo tieno Ramogi FM kureka mako rekoda Ramogi Ohangla Rumba Band e nyasi mapek mar safari ya muziki album launch mar the king of Ohangla Emma Jalamo nyaka che. Jongolo kaka Prince Inda, Johnny Junior, Ferija Kadongo, Okoja Rapogi, Elvis Kadori, Kaka Talanta, Eli Toto, Diketo stage pin back to back. Regular only 1,000, VIP 2,000, Tokopo niwe jeni baba kadara 5,000. Mondo mi ikungo menda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Miyo makwedo paro ma okare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abwachonu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung' motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung' gadier, kata ka diera mochung' godo no boterelo. To gik mosiko timore e ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penje ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny ka manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana RamogiTV. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasikwiri ni okan mama ukicheki lunga gi nyingno ero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Nyakoro moge jong machiegni en mor marani podi kete kar kae chenro mar piny ka wachopo e okang' mogik e thuolo mar dakika 10 mabiro dhi bedo ka kwasetieko chenro, to kata kamano nitie paro mathoth ahinya manokoni kata ni orno SMS line omena 3:600 ka wantiere kodi kae. Ang'ena ng'a yudo otego mana kokalo e mbui marwa mar Facebook kae achiel kachiel kama wantiere live ka koni ka ni Ruth Nyathi Ochieng' wacho niya, ratiro mag udi to ok ane ka jogo dhi yudo. Aya, wacho ni udi bende sirkal ok dhi miyogi. Mae sirkal ma miriambo ma ji ong'eyo. Hapo amecheswa. Awinjo ukan umoja. Erokamana ahinya. Daktari Yusuf erokamana ahinya ntiere chenro ka kod mtoto wa Juliana neno waka ntiere Sori Karungo wacho ni morenya gi chenro ko wacho ni Ward Tabi ma min Vela RamogiTV ler pa maonge winyo eriol. Wamora ahinya ka imiyo waduoko makamano yudo e yo makare. Godwin Ochieng' wacho neno chenro kate Dandora Phase 4 penjo ni ng'ama nigi dala
ng'ama ni dala manigi osache ento udigi idhi gerne kanye e lope koso nitiere kanyo okil kamalo kang duoki ane kar ka jamta awasi wuoda wasi wacho ni no chenro kan tiere awasi boda kae ero kamana nya vitalizo chieng wuod gem karariu wacho ni pesa gichulte go wiok dong chien mago yuma ero kamana nya kwar jo wacho kanyo ni aneno maler kan tiere buore kameja kae ero kamana nya Carlton Japanese Abdul Sutru mano nying wacho ni Carlton Japanese Abdul Sutru asedonjo kaka pile kendo ntiere oriang kindu be kaluo chenro yo makare Dalma Ongebo wacho kani aneno live mai wuod Kanyada sirkal mondo mi jodak ma Kisumu go pesa mane gidong godo mana kaka gitimo ne jodak ma Nairobi bang' darogi kigero udi manengo gi ogonyore paro medo donjo ka mopogore opogore to kapok aduogo ir Sam ayeko kae John na penji penjo moro kanyo kanwa ka oyweyo bede utie gigero ni kata udi gi udhi yudo winjo kanyo Ruth ne tiyo chieng' mosegolo pache kanyo kata udi go porono bede ok dhi chopo ni sirkal mana gi thuolo mar chiwo singu to ok chop kare un gi geno ni mano dhi chopo kare ka tije mondo okomi nyithindeu oweteu mantiere Lumumba. Wan gi geno nikech no wach ni momiwa gi but penjo no be ber nikech nitie form monego wafil to form no pok wafile manyiso ni ma confirm ni we are going to be given utiga korumo so geno nitie it's 50-50 ni ibro miwa utigo but then nitie wach moro be monego wang'eka okil bro lere maber nitiere affordable housing then nitie social housing Lumumba ne fall under social housing to nyiswa ni idhi ger social housing be but the difference is social housing migero ni is going to be one bedroom koro mane midwa miwa nikech nitiere nyaka 2 bedrooms and 3 bedrooms under affordable housing but social housing mane Lumumba ni be iwacho ni gere idwa miwa to in only 1 bedroom so we are waiting to see kaka gibro time kagidwa miwa 1 bedroom mano definitely we cannot leave 2 bedrooms to wabire 1 bedroom that would make sense so gini poden 50-50 it's still 50-50 unless we have filled the forms ma confirm noa we are not able to answer that question to form no do kanye mano form no do kar kanye koso no signo gene ntiere kama chal nade nikechero no daru done poko die do koro biro kaka iwacho ni an afterthought banka koro sena oniero singo mar pesa ne uchope o makare usiro chenro magendo to kenge gi duto moketi bende uselugi mowach niero singo mano miuno dhi donje ot e tielo mokwongo e units gi duto kama gintiere nikech wacho ni phase 1 ero kantie kanyo gi units maromo 480 jodak medaro sani mosedaro Lumumba ma lop gitiyo kanyo mondo mi oger udi machalo kamagi bende kumoro amora ma undikoro niero numu dhi bedo joma kwongo kos nyalo wach ni tuga gi wiwo se wach ka niero mecheswa ochal nade no watch gini no team very hurriedly no watch ni bro luongo we are in touch with the state director of housing and munego generate the forms one also code kagi se generate the forms then probably we are going to be able to answer that question but so far manake wacho no onge gimanyiso ni bomiwa utego so far onge ero kama na inya ilere yo makare kendo koro sara mi wakili thuolo mondo mi ango donje oler nwa en bede kamentiere singo machali no chiu ne jodak ma Lumumba onge andika mora mora malongo mane oket karka gigi duto no ringa wacho ni chenro no chako to mana kaka no make oreng mana kode kama na chiel kachiel magichopo kama gintiere ochal nade dak kar dak mosebedo kanyo kuom thuolo moya igni 60 rumo jok mosebedo kanyo koloso anyuola gi mopogore opogore wuok oko dhi chako chenro magi mag dak e yo manyien Cleophas Affordable Housing Act owacho ni samigolo settlers e lo magidake tigero ute mabech gi yotgi timiyo gi priority mokwongo
ni gin ema ka utego rumo to gin gi first priority madonje utegeko. Koro an ok ane tiende agreement moro amora monego bed ni gidonje gi sirikal kata ng'ata ng'ata. Nikech chik osewacho. They don't need an agreement. Gino nie chik ni gin ema imiyo gi priority mar donje e utego. Lakini donjo e utego koro tek nikech chik owacho ni un gi priority. Affordable housing units nitie tieng I think the ngwen or the beach. Mokwongo mwacho ni social affordable housing unit. Social affordable housing unit en yang ne joma osachi kata income margi en 20,000 kadok chien. Income margi dwe en 20,000 kadok chien. Mane joma mi right mar yudo social affordable housing unit. Alafu wan gi affordable housing unit. Affordable housing unit en oyang ne joma income margi dwe, pesa margi yude dwe en chakre 20,000 nyaka 149. Mane mage joma oyang negi the affordable housing unit. Alafu wan gi affordable middle class housing unit. Makoro en mar joma osachgi kata yuto gi mar dwe ng'enyne 149. Mage jokma yudo the affordable middle class housing unit. Alafu wan tie gi the rural affordable housing unit. Makoro oyangne jomo dak e rural areas. Ok gin jomo dak e urban kata jomo dak e town. Gin jomo dak e gweng'. Mage joma omi priority mar donjo e rural housing unit. Koro ka dwoko japenjo cha an akia kuma idhi gere kata idhi gere lopi kidak e rural akia idhi gere lopi mano ok nyal dwoko sirikal mabiro yango dwoko nendo kasa ochopo. Lakini nitiere challenge ka. Yes, chik osemiyo gi priority ni gin ma imiyo gi jomokwongo ma nyalo apply mondo miyo donje utegi. Donje utegi ok en automatic. Mano miyo ka janeno chawacho ni wamecheswa. Ok en automatic in this sense. Mondo mi idonje e utegi mabechgi yot gi migero sirikal gi, nyaka itim application. Application ni kitime nitiere documents nyaka ikel. Mokwongo nyaka bigi evidence ni ichuloga levy mar the housing levy. Juok mijuogo mar gero ute mabechgi yotgi. Nyaka ibigi evidence ni isebedo kichule. Makapo ni ok ichulega to bende mano osegwi oko. Mar ariyo nyaka ibed gi ID. Mar adek nyaka ibed gi KRA PIN mari, PIN certificate nyaka ibedgo. Alafu nyaka ibed gi tax compliance certificate ma jo KRA nyisi ni in compliant, isebedo kichulo ushuru mora ma Kenya kae kata bedo na housing levy ni isebedo kichule. Alafu chik beno miyo board mar affordable housing fund mondo okel any other requirement minya dwar mondo miyo timang'ono application mari ni obed approved. Koro ok en automatic ni ka utigo rumo to jodak malo mumba kata settlers makamora mora manodar ni dhi donje utegi automatically. En application nyaka iter mabed approved gi board. Ka board osa approve e korka imiyi odcha. To odcha be komiyi tok migo ni en mari. Nikech utego nigi value. Ka en ot mar one bedroom en gi value mare. Pesa manyaka itiek chulo e korka odno kete nyingi. Ini nyaka awe daka lakini podi chimang'ono podi chulo chalo ng'amo kawo loan. Nyaka itiek chule eka odni bire nyingi. Odni be kikawe ok nyaka tiyo kode mondo imany kata pesa more bank kata loan more bank mondo konyi tije moko kapok obira timang'ono okete nyingi gi sirikal.
Koro magi challenges mantiere gi affordable housing ni nikech donje utego ok en automatic. Kamano. Sam, wach mari mogik kwatieko sani ne jodak malo Mumba mane ochendo kinyi ma kawuono gipere ne watim nade ka otende kod weche gi duto mano ma piego dakika achiel kata bang' adir John. An gima nyiso jodak malo Mumba kata jodak mora mora kamoro ma sirikal daka olo en ni kapok odaru e lowo kamudake nyaka make sure ni dwaro maru chande uwinjru maber gi sirikal mondo mi kudaru kanyendo kumudhi manya yudo dak machielo obed dak maber ma ok nitiere ywak mora mora. To un gi ratiro bende mar dhi e court mar chungo daro ukar kanyendo. Court nyalo chuo injunction orders mondo mi ochung daro ji e lo kapok sirikal giwinjore gi sirikal e yo moyangre. Lakini toke kanyo kata gasedar sana ok ginya dok e lobno kata ute kabeso koro sago piny pod gin gi ratiro mar chwalo kwayogi e doho mondo doho winji kaponi ratiro margi no kethi kata sirikal no gologi e yo moko kwinjire ok no migi compensation kaka dwarre e chik. Kokamano to an gima ng'eyo ni chik mar Affordable Housing Act pod nitiere gi loopholes mang'eny. Nitie fundene moko mapok ong'i maber nikech chikno be wacho ni a company onge gi ratiro mar donje affordable housing, lakini kinyiyo one of the requirements moko ma list nigi ka ma kwano ni kochakre KRA PIN ID, proof of paying of the housing levy, tax compliance, nitiere gimoro ni certificate of incorporation. Certificate of incorporation mar kambi winjo ni kara kambi ni bende nyalo ga biro ka wotego seger inya biro gi kambi ni mondo mi etima ng'oni apply mondo mi utegi eki. Koro mane manyacho ni chikno pod nitiere gi weche mang'eny ma papa ni case mantiere court ni bro ng'iyo. Erokamano ahinya. John Odenyo, wach mari mogik sani ne jogi ma itelo e kanyo chenro mar darni debed ang'o kata ne sirikal mamalo ma bende otenore kod chenro go duto mago mag gedo mag udi gi manengo gi yot ahinya e kaunti ma Kisumu e nyaka dak ma Lumumba. Mokwongo adwa support gima okilo wacho ni tie challenges matine wach ni ng'eni nitie nyaka a down payment of around 10% michulo ka pok omi ot, so kanyo bende en a grey area that needs to be settled. Wan kane ne ochulo 4,000 to ng'ato dwani mondo ichul 10% say of even 200,000, it might be tricky. So as kaka wakili wacho, it's going to be tricky on that score. To adwa nyiso jo Lumumba ni wakili omiyo advice maber wabiro tiyogo. Wantie gi wakilis moko bende moseyie konyowa e wachni pro bono. We will push very hard nikech I'm sure the president did not lie in church and in public. Kano wacho ni they had agreed ni onego mi jomadar 96,000. Means there is a policy already in place. No konyiswago, but it is there. We will use every possible opportunity, chance, knowledge, mondo we push this very, very hard. And I'm sure ni it will be well. Erokamano. Erokamano ahinya. John Odenyo, kuom thuolo matwa kodwa RamogiTV kinyi ma kawuono kachiel koda kaloso e lo jodak ma Lumumba masandi chenro go mag dar kachiel koda maneno ni omenda mano singi sirkal ochopo negi e yo makare kachiel koda ka okil Sam Ayeko ogoni erokamano ahinya. Erokamano ahinya Ramogi. Ne nyako Ramogi jwangi bende kuom thuolo mar bedo kodwa achiel kachiel chenro no chako kinyi saa achiel nyaka sani e twak ma okwongo chenro mar upiny ka koro sani watieko wagoni erokamano ahinya. Watudre kendo e chenro mag mbako romo madhi chako kanyo saa 3 nyaka saa 5 maro nyango kwa twak ewi weche kaka mbui osebedo ka rocho ratich jopuonjre. Itiyo gi mbui machal nade mag rocho ratiro mago mag jogo matindo kata jogo mantiere sikul kata rowere mane twak maduogo kae saa 3 e chenro mar mbako romo. To sani aweye lwet Solomon Atito Kafaya kokelo ni kanyo ng'e jothumbe wa kawuono en gi jathum mane kikidhi mabor ni mar mane maduong' ng'eyo ka wantiere sani te chenro nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar ma okeo nyaka sango oriti masani.
Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Yawi kudo wiya oko kaya nyameja. Wewe yo kuod kabisa. Dongini ni chako timemari chori choko. Onge gima timo kata chiel nyameja pare. You look very, very good. Karanda look tangane timi. Ichalo mawakili. It was my dream job. En mane okaero kama ji operate ka joma ni school gi parade. Dongo wacho maber ni tablo dero malich mi chimo cham. Koro sani asi chimo bet machwelo bet gi pesa. Ngima wuodo wenga nongisa ni password olal. Ineno. Do you trust him? Wapeja maber. Do you trust? Yud thuolo mar ng'eyo, mor, yie, kod thum mar pako Nyasaye. Bedo gi yie motegno, kendo bedo gi mor kod kwe odiochieng' Jumapil. Wakelo ni wende Nyasaye kod jower wende Nyasaye. Nyithindo bende nyiso hera magin godo ni Nyasaye. Sigendni kod wach Nyasaye mamulo chuny ji. Nitie seche moko roda ma ok inyal lemo. Tinyalo bedo gi wach adi? Achiel minyiso Nyasaye. Injili kalo. Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. An gi penjo moro anjo ka daktari wuoyi kanyo taneno ka gini osebedo ka chalo wae. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi, arwakini machiegni e chenro mar ng'e jothumbe wa kaka pile tich abich ka tich abich kokalo ni Ramogi TV ka. Kata obedo ni wadonjo e dwe ni endi mar 4 mopogore koda dwe mar 3 manyo waketo tenge kaka rapar mar Musa Juma, kendo nyo wayudo thuolo majaber ahinya mar goyo mbaka gi jothumbe mane otiyo machiegni koda Musa Juma kanyakla koda mago eko manyo wuok e lwete. Kawuono ni to wadwa ni mondo mwagwane nambaka matut koda nyamin Musa Juma Milifedha, mabende en jathum mar mondo miwa sigande matut momakore koda kaka ne oyudore e thum mana tok tho mar Musa Juma, nikech thoth ji wacho ni chal kagima ne odonjo thum mar mondo mi okaw kar wadgi, kaachiel kod kata mana dongo mar nyathigi Musa Juma. Kata kamano, obiro miyo wa bende mathoth ahinya ma ok wang'eyo e wi kit ngima kaachiel kod dongo mar nyathigi Musa Juma. Nyinga en Solomon Atito Kafaya machiegni. Jaherana mpenzi wa roho yangu. Limpopo International
na kati ya Nairobi City. Barikiwa Studio. Super Limpopo ya Mili Fedha. Inakuja. Jang wood nyawino mano jakodongo Nakuru Omenda Nyadudi Mrs. Joseph Muzungu Jomangisina payago Ngisi atira Jomangisina payago Ngisi atira Ngisina nidonga kongo Ngisi atira Ngisina